Kaluwore kod weche mopogore. Gidhi ketho gini. Gidhi ketho gini. Mano gima adwa wacho. Robert gidhi ketho gini. An neutral e jogi. Willis dwaro la jalup jakom ker ma Kenya. Robert dwaro bedo mbunge momuhoroni. Robert, wewe jakom odhi. Gima dieri en ni koduogo Kenya ka kosebedo jakom mar African Union Commission. Tuduogo mana larore gi jakom biro Kenya ka moloro ni pap. To lalore mana gi ker mar Kenya. E weche mag African Union. Ok unyal nene bondo kendo koting'o bar ng'ato yugo sesa mar ODM. Ok nyal timore. Mana dieri makende kendo gino ung'eyo. Undeta mana jopiny mondo jopiny kik ng'e ni gino dhi. Wewe jakom odhi. Kopono bedo jakom mar African Union. Let us wish him well. Willis, upe kara kudwaro jakom jalup ker mar Kenya. Wang'e ni Raila pod kata kodhi African Union. Adieri makende ni piny ikuodhoge. Pod onyalo kuodho piny kata koonge. Kata Kennedy Sawol ginya kuodho piny ni o advice aje ari adek ni dhi utimu kama. Gimok bete moreno ko biro kama campaign ng'ato. But pod onya kuodho, onya konyo joluo kuodho piny ni lu kama dhi konyo ma watim gino kaka wacha. Koro kwatieko twak mar AU mondo warang'ane okang' machielo matimo. Aneno ni jowa ma joluo manyocha oringo oko matin ka Willis gombo gima duong' en ni mondo ushawishi mar jakom kata ngufu mar jakom e weche mag siasa odog chien mondo koro gimenyana iwinjo mondo koro mano to mondo koro advantage Kaleken mane an gima poka wacho kendo wacho ni kaponi chieng' na wach tagora piny batho an onge chieng' ma sawish jakom gima rach kata mondo nguvu mar odog piny mano gima ok anyal ke jakom temo soye siasa temo puonja nyaka kata kuma ntieni gima manyo ni and from teachers mage koro kiko wachi we make it clear an dwaro na ne gima jakom dwaro an alemo ne mondo yudi to gima wacho ni reality mar ko yudo chairmanship ni kaka oganda kiko umuiwa e chuodho ni koro kodwa wacho accept the reality kotimre kamano to wabet na ng'o mano kende mana wacho jakom e jatendwa watieko wachni e siasa ODM deturwa kata kodhi oweyo okay koweyo ni koro oko deal directly oko dhi office ODM ni odhi tayo lakini siasa mathurwa kata ma Kenya mangima Raila Amolo Odinga nyaka pangi nikech ose invest igni mang'eny e weche mag siasa ose race ji mang'eny iwinjo ose race ji mang'eny ose puonjo ji mang'eny e weche siasa ma ok onyal weya kamano kendo ng'ama paro ni jakom dhi bedo ni koro onge kod teko kata onge kod kata ni ok nyal siemo ng'ato mondo bed gimoro jogo paro morem Raila pod nigi ngufu kendo pod dhi rieyo siasa mathurwa kod ma Kenya mangima Nyokora mo gijo ng'iti nene yo machal nade ote awe na SMS o nare adeka uchelo nono wijo kanyo wacho ni Raila we ukoso uwuok kodhi AU pod dong' e siasa ma pacho ka chik wacho gik mopogore opogore ageni nitie paro ma pod medo oro kar ka e mbui mar Facebook ang'odo ka mondo mi wasom gi to sani yena mondo mi aranga wach machielo motenore kod weche gi mag thieth Nyakora mo gejwang' ng'anyo mago mag lakteche otieno ma piny orugodo kawuono milome no chiw kod KMPDU riwruok mag lakteche pacho kae ni ng'anyo ni chakre ayanga jod bura ugolo pachgi lakteche ugolo ywak margi sirkal ni kar kanye lakteche oramo ni sirkal mosebede ng'anyo kuom thuolo malach koro otieno ma piny orugo kawuono ne giriwore kod sirkal e ng'anyo machalo kama kendo Judith Omondi jafwambo weche gi mag thieth bende koro ikonwa sigana ni wawinje kwasetieko wenda pontiere karka ang'warange ni kinde ma wantiere sani ka lakteche ni e ng'anyo counties wa subtende mamoko mantiere counties mopogore opogore to dhi bedo ka tiyo machal nade wawinja ne sigana ni moloswa ka kod Judith Omondi ndalo abiriyo manyicha riwruok mar lakteche KMPDU ochiwo ne piny owacho orumo kendo ng'anyo kaka oyang kod jagoro maduong' mar KMPDU Daviatella Orlando chakore ayanga otieno makawuono e pacho kama ngima wachiwo kendo walando ayanga ni ka wang'o chopo saa 6 otieno to dakteche tema thurkae bochako ng'anyo mar gima ncha wacho kendo walando notice mar ndalo abiriyo marumo kawuono chuny otieno to ok en ni wane mwang'anyo sirkal ema ng'anyo nikech ywak maseketo mbele gi osebedo ywak mosebedo igni abiriyo. And we advise our doctors across the country to begin discharging patients and referring them, because the government has been on strike for the last 7 years, and tonight we will join them fully. Ng'anyo ni mar lakteche osir kod moko kuom jod bura
makoni ng'anye manyalo sundo piny owacho. Nataka kuungana na wabunge kuunga mkono sana mgomo wa madaktari na wauguzi ndani ya Kenya. Tunataka kufikiria waziri akiwa mama anafikiria kutafanyika nini usiku wa leo baada ya saa 6 wamama wajawazito washikwe na uchungu wakimbia hospitali, hakuna madaktari. Vitu vya kuchezea, lakini afya ya binadamu sio kitu cha kuchezea. Na ninasema kwa uchungu kama mama, kama kuna mama wote atakaye kufa Migori County akijifungua na kukuhakikishia Ruto, hiyo maiti nitakufikishia State House uizike wewe. Kagikwayo mondo migao mar thieth owinji ywak lakteche ma osebedo kang'uriare higa mar 2017. And we demand that the government does whatever it is necessary, first and foremost to avert the strike, but more importantly to address the issues that the doctors are raising. We believe that this government has got wrong priorities. It has got its priorities upside down. And if nothing is done urgently, the health care system is going to collapse. Jod Buragikoni poni ok nyal los midhirogo, owinjo jatend migao mar thieth Susan Nakumicha ogwetao kendo we tich ne jal mabiro loso sekta mar thieth. We want to call upon the Minister for Health and the Principal Secretary to resign because they don't have what it takes to run this ministry. The minister made a very silly mistake when the leadership of Doctors Union wanted to engage her on dialogue. Instead of meeting the leadership, she opted to call interns themselves to bypass the leadership, which means she lacks what it takes to engage. We are not just politicians. We are health professionals in this assembly. And we are perturbed by the insensitivity of this government in resolving issues. Moko kuom gik ma lakteche gidwani otimnegi en chopo kare singo mar ongirimiti mane obedo bang' ng'anyo ma higa 2017 kaachiel gi chwalo e ute thieth lakteche ma jopuonjre. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakoro Ramogi Jwang' mano sigana mokelo kanyo kotenore kod mano ma otimore nyoro. Kendo wach mantie nyaka sani, doho ma pacho kae ne ochungo kata noketo okono dakteche no ywa break mondo mi ng'anyo makamano kik chopi kata kik chakre mana kaka ne gichano. Mano Labour Court ma bende koro nochungo ng'anyo monego beni chakore otieno ma piny orugodo kawuono. Mano ne giwacho kanyo mondo migie thuolo mano mar twak kod migao ni mano mar somo. Penjo maduong' mantiere karka bende lakteche kinyi makauno kama gintiere kalure gi milome mano chiwnegi kod jotendgi wakili bende gidhi winjo kata chiwo luor ne ng'eto ma doho bende oseng'ado kanyo ni oyo wachungo kata gi suspend weche gi mag ng'anyo mag lakteche. Yo ni maduong' ahinya e piny to en ni jonego beni luwo chik. To dakteche osetemo luwo chik kata ka ne gichiwo notice mar strike margi ni en ne giluwo chik ka gichiwo notice to sirikal no correspond. Nikech some purpose mar notice en ni mondo imi joka nafas mar ji wuoyo mondo gimomiyo ji dhi e ng'anyo ni obed addressed kik ni koro ng'anyo timre. To koro ka gin ne giluwo chik to jogi koro ringo dhi e doho to doho wacho kik odhi mbele gi strike. Ing'eni koro ikelo daktari e kuma tek nikech gin gi genuine grievances monego bed ni sirikal ng'iyo. To kendo chieng' mane gitemo ne gidhi wuoyo gi sirikal, jatendgi Matela nogo mana bunde wiye ni gidwa nego. Koro sirikal ok dwa winjo wach. Ng'eni sirikal emokwongo dagi luwo chik. Nogo gi tiagas. Nogo gi tiagas mocho machalo mana bunde. Mana bunde gi. Kamano. Koro ng'eni sirikal ema nokwongo dagi luwo chik. Koro gin gitemo luwo chik mondo gitim ng'anyo margi ni kaka dwarore, chik bende moyiene gidhi ng'anyo. Koro jogi ringo dhi e dodo koro gin rituru matin mondi. To gima duong' ma dowacho en ni kata ka ok gidhi e strike kawuono nikech giluwo gima dowacho, gibodok e strike kapo ni sirikal ok owinjo wachgi, ok obet kodgi piny. Nikech king'iyo kata gima sani maduong' ma giywakne gin mana kwayo ni mondo interns jomose qualify mondo obed dakteche obed posted mondo gitiek somo margi mar bedo daktari. To bende sama gitieko somo margi no jopinye magi bende gidhi attend to. Koro sirikal ok dwa winjo wachno, tari wacho ni gionge pesa. To ng'ato okawo bilion 3 onyiewo mtokni mar ofis Ruto, ofis Gachagua, ofis Mudavadi. Koro ji adek gi nyiewo geche madongo. To gigero ofise gi mabeyo. To pesa mani dhi tigo do mondo kawo nyithindo motitieko skul gi mondo obed posted e gwengewa ma Karanduru village, oter Awendo, oter Awasi, oter Marsabit,
ok gidwa chiwo pesa ne gimi nyithindogi otiek somo margi ke japinye ma dhi yudo benefit ka interns gi obedo posted gini gino ni geche madongo dongo ma gidwa nyiewogi e maduong' an gi pacha kata ka nokil kamano tawacho ni dakteche nigi haki margi madhi e ng'anyo kendo jo Kenya onego bed chuni chung gi daktechego oket sirikandgi e yo makare oket gi tesre motegno nikech jogi medogo piny dusla pile ka pile to ok nyal bedo ni gin giwinjo maber to japiny to hinyore nikech kata ka daktari sani odhi e tich kawuono nitiere health centers mang'eny ma onge dakteche jo Kenya mang'eny ok nyal yudo services ma dakteche onego bed ni miyogi gisani kawuono kata ok gidhi e strike to dakteche gi wacho ni wan wadhi e strike nikech joma ose qualify monego bed ni iore osuptandegi sirikal odagi yorogi sirikal wacho ni gionge pesa ok gikaw kara pesa mane ginyiewo ne godo Mudavadi gi Ruto gi Gachagua gech cha gius gechego gimi dakteche gi otinwa ka ndigni ariyo japiny oyudo afueni ok ni japiny kochopo kar japiny to nuonge pesa to kochopo kargi to gin gi pesa okete kama chal nade Mike nikech winjo ntiere kama iluonge twak ma bende giwacho nosetore kinde malach ka gitemo romo kod sirkal koro ka wacho ni chope do kendo do ero koro Orlando ni nyaka sani ma koro chunguru ng'anyo ma odwaro to weche modwaro twake koro sirkal los thuolo mar timo gima chalo kama bodhe neno kotimre kata ka ichiwo luor ne ng'eto machalo kamano ma do ntiere mondo ochiw direction kama ji nie gi paro mopogore opogore koro mar do to ok wanyal wuoyo mang'eny ahinya nikech wa expect mane gima ginyalo timo ka sirkal otero kes ne do lakini gima kang'iyo gini maler en ni ochalo Panadol sirkal odhi okawo Panadol omwonyo mondo wich baro dok piny matin kato ka piny chako ruoni ito chako duoga ok githiedho the problem gima dakteche odwaro en ndiko interns kaka wakili Willis wacho gino dwaro mana 4.9 billion shillings mondo gino timre 4.9 billion shillings ero mtokni no nyiewo gi bilion 3 State House itimo ne renovation 1 billion od jalup ker noger gi 400 million irenovate gi 600 million pesa gi nitie waneno ka gitiyo kodgi pile to kochopo ka dakteche te wacho ni ok gin tayari penjo maduong' en ni ang'o mane girito nikech government policy wacho ni 30 days bang interns tieko graduate from university onengo ndekgi mano government policy ang'o mopogi kanyo ma gidwaro mondo migi thuolo mondo gitem negotiate gi dakteche mondo giwinjre koso gidwaro ni jokodok sikul mondo chako puonj kendo ang'o ma gitemo dwaro kidhi e gwenge wate an kadhi gwengwa hospital madala wa iluongo Kikamayo Health Center onge daktari to dakteche di ng'eny idwa ndiki to gidwa mondo gindikgi gima duong' en ni ka wabunge gidwa konyowa wabunge mawuoyo manano ka age gin giwegi gin gi health cover ma 10 million up to 10 million gin giwegi wabunge mawuoyo ka age pesa mag health cover go jopiny ema ochulo mondo gibedgo to health cover go yiene gidhi nyaka osiptende mag giwegi iluongo ni private hospitals gima omiyo gino kochuno wabunge ma Kenya ka gidwa konyowa to gidhi e bunge gikal chik moro mawacho ni health cover mar wabunge te tiyo mana e public hospitals manyiso ni ok onyal tiyo e private sector gini dorumo chon de ok piny oru kata kapok gitieko wach kesni de gindiko dakteche gi chon kendo de ok giyie kalo odiochieng' achiel mondo lor hospital ma ok dakteche obed e kuondego mana chal mar wach josiasa donjore kod gigi duto jothieth ntiere kar ka japiny ema ntiere kama tek ka lakteche ng'anyo bende ne sirkal ne nyalo rito ma ng'anyo ne landi ne koro chakre sa 6 otieno lakteche duto mantiere osiptende ma pacho ka wuog oko kendo kata kik donje tich kawuono japiny hinyore e yo machal nade adom nachomo dho kama Michael ne wacho noendo nikech iyudo ka jotelo duto te koa kuom ker koa wabunge nyaka MCA duto onge kod touch kata onge gi ok giwinj gima japiny winjo tiende ni gin ka gituo to wan waringo wadhi Nairobi hospital waringo wadhi ok wadhi Kenyatta kipenjo kata mana wabunge kata mana CS mar health ni be osethiedhe Kenyatta hospital kata be osethiedhe Mbagathi kata be osekonyore osiptandwa mar konyruok mar mine podi koro gikia gima timore hospital kata gionge kata gi pok gi feel gima japiny winjo adier emomiyo onego chik okel ni kijatich sirikal
onego thiedhi kendo chak mana kod ker. Magufuli notime Tanzania ka notuo kata ka mama gi ne tuo nodhi mana osiptal machalo mar Kenyatta ma Thurgi kono. Nyiso ni onego wachak wawegi to ka jotendwa winjo wadier kata wajumbe winjo adier to gin gi gombo adier ni mondo japiny owinj maber, nikech sani dawo ni mana malo ka nikech ineno ka sirikal ok odich ahinya gi wach track ni. Gineno mana ka gima jo dakteche go chenda jogo monego bed ni kawa mathin mimiyo gi no to gidhi adhiya mbele, nikech ok giwinj pek ma japiny winjo. Ok ging'eyo kata ni Masogo Health Center cha be nitiere yath. Gimomiyo yath onge en nikech kata mana gavana Nyong'o ok nyal kata ka tuo to ok nyal dhi thiedhe Masogo kanyo kata mana dispensary mabut dalagi. Oringo Aga Khan kata kodhi ginene Russia to en dakteche moselos maber ma en gima opangi mitima maber. Omiyo onego wachak gi wan jotelo. Wan ema onego bed ni iwacho ni ka in gi cover mar sirikal, cover no tiyo mana e osiptal mar sirikal. To ket wang'i ibro neno ka ibro loko osiptende go mabro bedo world standard. Ndalo machon ni wacho gi joma gonwa mbaka ne wacho ni Kenyatta ne ber malelo kata Nairobi hospital. In fact jochan ema ne dhi e osiptende mag giwegi. Jok mane ni e sirikal ni thiedho osiptende mag sirikal. Mane kumonego bed ni waduoke piny, nikech jotelo ok winj lit ma japiny winjo. Wagaga mbaka kendo ineno ka wabunge biro mana ka koro gini osechopa kirikeki eka koro giwuoye, lakini chien kacha kata inenga madonje wachno mochomo onge, nikech en ka nyathine tuo to Nairobi hospital kata kuonde ma kadling matin to bae loka to japinye machulo kadno endo. Erokamano ahinya. En twak nyakoro mag joma pod wayuayo kendo warwaki mondo midhi nyime kode to sano romo sa 2 mar okinyi wadaka oyuayo mokwongo ka waduogo oteme yoro karka gi thoth ahinya kaachiel kuomgi Ochola George wacho ni thieth oduoke sirikal mamalo kasto health commission olosi. Wacho ni ya mwisho en ni lakteche ondik tich. Mago kod paro mamoko mapod ntiere karka oduogo mondo wasomgi welo pod an gi studio ka ang giduok penjo mabende ioro karkae kata kioro mos ora mos ang wasom to kata kamano miwa pachi kotenore kod twak ma osebedo godo nyaka sani makoro wakaw ywe mokwongo e chenro mara Rupiny kik idhi mabor kete mana kana. Ikrine nyiero ma ok rum. Riwri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat kang'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Dang'o biro ka gi ich madhiro sati ni Wada jok saina go jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. Nyarkochia tich abich ka tich abich saa 1:45 otieno. Kik bai. Midhiero ma wan godo kae te en mana nyathi makaranno to ka Vikram Diwan pok okawo nyathineno Meher bro dak mana gi chandruok. Nitie ng'at moro mabiro machiegni. Tene boluongi ni Dani. Anarito odiochieng'no gi mor. Mama, nyakwari biro e odni mana machiegni. Kik idew nyathina, mama ni koro osechiew. Onge ng'ata ng'ata mabomuli kapod angima. Ging'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Od Injili
mapuonjo, gwedho kendo loko ngima koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre sa 2 okinyi e Ramogi TV. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ne riambo marach kendo idwa hewe kendo riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nying no ero. Mama nyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendo ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Nyakora moge jwang machiegni en mor mara ni pod ikete kar kae chenro mar piny wamedo koloni weche mopogore opogore matimore pewe mag siasa, ohala kod mago mag thieth ko e kin mamoko kiny makaone chenro mar piny. To mana kaka nakoni wayaw ni thuolo mar oro ote ka intiere gi penjo moro amora inyalo oro ka in gi simu midagoyo goaga simu lainda wani kanyo kone simbi kadonjo ang mag simbi achiel kachiel kang owuok kodi koro goye kana mantiere piny kanyangi go dia namba no to kwa yudi ang penjo ne Robert Nyasuna manka, Michael Ogola mantiere kae kata okil Willis Otieno. To sani wayuda ne ote ma isebedo kiorno SMS line wa 3:600 nyaka mago ma donjo no achiel kachiel kawuok e mbui magwa maga Facebook. Wayuda ne ote achiel kachiel sani ka iwacho ni Frederick Barak oyawre Cleomos na jolony an Fred Nyakwara Mashira wacho ka ni ageno ni Raila dhi yudo kom mar AUC to mano ok nyalo mono jakom loso kendo rieyo siasa mar Kenya to ahinya kaluo. Mano Frederick Barak. Wilson Jontes awinjo twak kantiere Muru Bay an gima neno ni Raila kodhi to we jotend luo manyalo tiyo ne jopiny mondo bedi machalo paro ma Nyasuna winjore kode koso en okil Willis Otieno koso en mar Michael owe jotend luo manyalo tiyo ne jopiny mondo bedi. Aya Orwamboya wacho ni lakteche gin jogo ma otiegore lony mamalo ahinya moloyo kata jod bura to jod bura ichulo mang'eny moloyo gi. Wach malich ahinya. Afel Kosoda Clover sirkal nyaka koro dog chien lakteche mondo kik jowa tho ni okoso thieth. Mano kotene kod twak mano atiko kodo kanyo tielo mokwongo. Ochola George wacho ni thieth oduoke sirkal mamalo kasto Health Commission olosi. Mano ote manasomo kacha wacho ni mogik lakteche bende koro ndik e tich. Nitiere paro mopogore opogore mamiyo jokar kanyo kawuok kuom jonenowa iwinjo kanyo ote modonjo mano kawuok kuom joneno ahinya mano mar Frederick Barak mwacho kanyo ni ageno ni Raila dhi yudo kom mar AUC to mano ok nyal mono jakom loso kendo rieyo siasa mar Kenya to ahinya kaluo. Koro nyabedo ni en gimoro mabeda ni waritwa ne ni odhi bedo nade nikech jopiny bende mane geno magintiere godo. Ing'eyo ni AU Commission ok en position mano los nyoro osegabedo wasebedo gi chairpersons before kata sani bwana man kani ne en former prime minister mar Chad mana ka jakom bende former prime minister ma Kenya. To gima duong' en ni kisebet chairperson jakom mar commission ok inyal bedo involved in local politics. Ok inyal kata bedo involved in any political arrangements ma piny mora mora. To mago president mosega bedo. Mana kapo ni ng'ado mondo riemb Raila tich. To kara nyise uru no dhi obed chairman kaso luonge ni koro bio ting bad Nyasuna obed MP maburo. To mano nyiso ni ok idwar jakom in ng'ama ok dwar dongruok mar jakom kata mar onagi kata mar jakenya. Gima nyaka wa accept lit to lit ndi lakini adieri ngini chal ka gima maundu modonje dala
ok diher mondo gima rach otimre ni. Jo Kenya mang'eny kata joluo mang'eny ok diher mondo Raila owewa. To nyaka wa accept reality. Kochopo sama koro wewa to be ber no wewa niya, ok wewa no dhi dinde dala. Owewa ni odhi yudo kom maduong' mar Afrika. Koro wan jok madwa timo gimoko Afrika, wan gi the largest lobby. Ng'ama be wang'eyo, ma bende nuodwa. Monyalo dhi ire to konyowa lobby gik moko Afrika. Kata wandewa wanyalo timo koro maduong' kech Africa en 1.4 billion people. Mano en chiro. Koro wamor ni o transcend from national to supranational. To kik wapar ni koro gima nyaka accept reality. Kech kosa to koro reality checks in. Adieri koro chako donjonwa. Ni koro sa mwadong' ni. Duondwa maduong' mane wan godo to koro sewewa. Wadhi timo nang'o? Koro ji nyaka chak ng'iyo options kaka gibro tiyo Kenya kaka gibro dak e odalaka. Ji dhi dak nang'o? Kech baba to nyolo yawuoyi mang'eny. Onyolo nyiri mang'eny. En baba mar ji mang'eny. Koro yawuot baba gi nyik baba mowe Kenya kaendigi. Ema nyaka ne bed piny. To chak wuoyo ni koro en ang'o mwadhi timo. Kwa koro baba to koro sewe wadhi Afrika. Ang'o mwadhi timo locally kamae. Wachako pango odwa nade. Mata kaponi idwaro mondo baba odug konyo Kenya ka. Obiro to yudo gima oselos gima tiyo. En koro kelo mana lamo to ng'udho law to gino dhi mbele wayudo hotelo. An asewacho ni wachako wuoth kwa wacho niya irreducible minimum matin mogik mar joluo en jalup ker ma Kenya ka. Kwaseketo mana wi pedho mana wi mesa. To joluo te wuoyo to the best candidate mone ni ng'ama nigi formula manya kelo telo ni kaluo podi. Boro be deputy president. Mane ng'ama dhi ne to koro wanadhi mana ng'ano dhi mana moso baba ali sababa ni an benda chung to ni koro baba en leading en mo lead AU ni adhi observers mondo gi elections ma Kenya no to ji tiyo gi wigi to ki expect ni obiro lungo wa convene meeting waka ni mondo wayier ng'ane ni baba wacho ni ng'ane ok bi timre wakili no wana ka ji dhi ponga Addis Ababa ka udi moso ema nyisi dia mondo giduogo pato ka gi picha ng'ama bo dhi Addis Ababa to en ng'at ma ji te oseyier kech koro baba romo kada gi ker masani to opposition ma jaluo ni bende romo godo koro e kanyo joluo tiyo gi wigi ni ng'ama baba oneno ni kada baba ne smile ni mind kuma wantinde body language to bende yudo ka sechego ji teno osewinjore ni mind ye yo monyalo luwo koro mare cha mana ng'udho law mar gwedho gino mondo rum penjo thoth ahinya mano moting'o mag siasa Michael kama nitie ka mag lakteche bende ochwal kar kanyo wacho ni sirkal mamalo kaw migawni mar thieth kendo rang kaka datiyo kod yo makare kata ma counties ng'anyo mopogore opogore mantiere kar ka to iwacho ni ero kata ka ji odhi Addis Ababa duogo gi picha ka Nyasaye otelo ne mobedo kanyo jakom mar AUC odhi chalo nade gi jogi bende gi penjo mamoko bende manjo kar ka minya duoko kanyo kato bang'e ng'ado donjo twak machielo ang'e ka ng'awinjo pacha Robert. Nitiere gimiluongo ni conflict of interest mane office mora mora office mar Raila dhi ok en office ma wan mwaloso chike ne kuma bede ni en gi chike ne mano osebedo chon maka sama Raila nokelo nyinge no dhi chung AUC ong'eyo chikego achiel kuom gi en yo Kenya bedo involved e local politics ma ok pachwa ma chik manitie ma jakom owuon ong'eyo kendo conflict of interest nyalo miyo owit komeno koro mana ka wakili wache kwa wish baba well wang'e ni kodhi kuro to konyal bedo involved e local politics kata ka jomoko ng'ado ndego ringo dhi Addis Ababa mi appointment omoso watiyo gi wiwa mano piny mabiro wacho lakini anya wacho achiel kende siasa mar luo biro chala ora mamol wabiro nena kuma chomo aora ok lal dhi ma chope nam kende ma ng'ama osiemo ne onge wabiro ng'e kuma dhiye within time ero kamana ahinya nyasona koro ka watieko mana weche mag ote ma or kar ka mondo donja network machielo wach mar winya bedo godo kanyo kotende kod ote ma joneno bende mana weche ariyo mokwongo en ni jakom Raila Amolo Odinga nigi grassroots network mare mosebedo go higni amen ok ochunore nyaka nene ground korka ngufu mare obed felt namba ariyo jakom nyocha wachonwa ni ok na weu ka kie mana ka Yesu kane wuok kadok e polo no wacho ni ok abi weu ka kie abiro bedo kod ndalo duto mane kaka Raila Amolo Odinga dhi bedo kodwa ndalo duto kendo an akwedo paro ni joluo ni jotelo ma joluo ochak pangore kigin ka ok gipenjo jakom ni which direction mano paro madhi wito oganda kaka jatendwa e weche mag siasa kendo kaka wuonwa generally nyaka wariti kendo wawinj paro mar jakom mana ka ene mowachonwa ni un koro kaka nyithinda setiegou beduru piny mondo uwinjru kaka uchiko siasa mathurwa kata mar ODM kata mar Azimio mana ka ene mowacho lakini wan pod wabro rito duonde kuma pache ochiko gima wacho mane gima wabro timo jok ma paro ni nyalo chako go buche ni mondo gipangre
mondo ni koro gipang piny luo. Kata ka wadhi mana manyo deputy president kaka wakili wacho, jakom ema nyaka yierwa ni koro un beduru mondo ung'i kuma joluo chiko, lakini nochikwa noko biwewa kakie. Obiro pangowa kendo obiro ikowa maber kendo jaluo ok bilal. Jaluo pod biro yudo gi ngufu kata ka ok opposition to kata mane sirikal mabiro. Erokamano ahinya. Kama ntiere kar kanyo kurango jongo odong' gi thuolo mar timo twak ariyo ma odong' mbele ka ayud mana paro mapiyo bende kuom jotwak mantiere go kan gi okil Kamaloka Willis Otieno, Michael Ogolla kachiel koda ka Robert Nyasuna. Wanono ne weche mopogore opogore to sani wadonjo ne siasa matimore e counties nyakoro Mogejwang'. Thicho oko jolup governors kata dwaro thicho oko jolup governors. Gin ang'o makelo ga paro machal kama? Nyakoro Mogejwang' nyoro twak nochako mano mar golo e peace. Mano jalup governor e county ma Kisii Monda. To gini kelo paro mopogore opogore ni tij jalup governor to gin ga mage kendo kawuono wantiere ka mondo wasomane paro mopogore opogore kane kata mokwongo wanyawinjane ni gin gik mage ma idonjo ne godo mana kaka twak nobedo kendo jafo mar Chris Owino ne ochopo kacha e liare mar od bura kendo ne gibedo kanyo ka gitwak kendo giwinjo gigo ma idonjo ne godo kawuok e county ma Kisii. Wawinjane sigana ni kato bang' ka waduogo wawinjo Pachwelo mantiere godo e studio. Bura mar golo e apisi jalup gavana ma Kisii Dr. Robert Monda ochakore ayanga e od bura mar Senate. If you're referring to any document, be specific which volume. Okil Kamaloka mag County Assembly ma Kisii opedho neno mag thicho oko Dr. Monda kuom tiyo marach kod apisi mare, ketho chik, ka achiel kod koso bidhruok e apisi. County ma Kisii okelo achiel kuom joneno magi ma Dr. Monda wachore ne okwayo asoya mar omenda maromo 800,000 mar konyo yudo tich e bad migawo mar pie county no. I applied for the position of the commercial manager. Commercial manager? Yes. Did you have the qualifications for that position? Yes, I did. What is your professional background? I am a graduate with Bachelor's of Commerce, accounting major. Dennis Mokaya olero ne od bura mar Senate kaka Dr. Monda ne osingo mar konyo yudo lemo makamano tok yie chwado dhoge bor mar shillings 800,000. How was the deputy governor supposed to help in securing the job vacancy? I was informed that the deputy governor is in good terms with the management and the CEO of the Kisii Water and Sanitation Company, so it will be easier. Mokaya ma en ja ohala mar saloon ne ouso saloon mare e nengo mar shillings 500,000 kata odoko ni jaode ne okorwako paro makamano e geno mar yudo tich kendo loko ngimagi. On agreeing on the amount that we will submit, we had raised the money earlier before. I was operating a salon at Ruai, so after the interview, we were sure it was a guarantee that the deputy governor, being in his position, he was able to get us the job. So I and my wife, we sold the salon, which we are operating at Ruai. We sold the salon to Peter Mugai at the sum of 500,000 shillings. Kata kamano, Dr. Monda wachore ne obwogo ngima mar Dennis Mokaya bang' fwenyo ne ochano chwalo bura makamano ne duol mochung' ne kedo kod mibadhi e pacho kae EACC to koso miyo Mokaya tich. Bura makamano dhi rumo chieng' tich ang'wen jumani e kinde ma Dr. Robert Monda dhi yudo thuolo mar chung' e bao kendo sero senators mondo kik tere pacho. Jalup gavana ma Kisii Dr. Robert Monda dhi ng'iyo chal mare chieng' tich ang'wen e kinde ma senators dhi goyo ombulu e wi paro mar gole oko apisi, paro ma ochwal kod County Assembly ma Kisii. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Kamano e twak manitie kar kacha e od bura. Buche midonjo ne godo jolup governors kata buche midonjo mopogore opogore. Mano donjo jalup governor ma Siaya, mano jalup governor ma Kisii, governor ma Meru. Wasaneno gima ne otim kinde mokalo mane senators noloso put mar rango kata mar nono gik mopogore opogore. Ne giwuotho e counties, ne gidhi Meru kendo mani golo maida golo oko governor Anne Waiguru e tielo mokwongo mare. Jogo no dhi nyaka e county kacha ma aput ni noduogo ka gi report.
pokone report ni ka pokone na put makama kolosi e dwaro mag thicho ko jotelo ariyo mokalo kata manyoro ni wakili oketo bende buche gi nigi mise moko ma otegno manyalo miyo jotelo gi wuoge apisi kata kiwinjo sigana mantiere karka wang'eni ni gimoro ma pod dhi nyime ok nyabiro mar wacho ratiro ni mato onego wito oko ma onego owe tinang'o minyalo wacho ewi bura makoro mako jalup gavana ma Kisii. Ing'eno gima duong' ma chando governors gi deputies magi en working relationship between governor gi deputy. To gin osiepe kabisa sama ji go campaign. To kar tich ka to ema chandruok chako bete mang'eny. Koro kadine ber gi pacha wuon to en ni onego bed ni role mar deputy governor bedo defined maber mondo ging'e gimomiyo gin e apisego. Ma nikech yudo ni kapo ni jogi owe winjre paro sama gidonje tich to kanye ma gwandruok chako bete. Nikech samo deputy governor paro ni en ga governor. Governor bende ok ni en e governor. Koro it takes ng'ama deputy ma elewa ni jatende en governor to en deputy koro en yeni tayo jatende konyo jatende tayo tijege mondo koro working relationship margi obed mayot. To kiyudo deputy ma bende nenore ni en bende en gi nus mar sirikal to mane kuma shida gi chako gabete. Koro deputy governor dwaro ni mondo en bende run parallel government to mar governorship governor ni. Koro kanyo gwandruok chako bete kindgi. Kata king'iyo ma jo Kisii ni giolo chakre mana politically kapok ochopo kore manyo charges minyalo gole godoko. To koro kapok wang'iyo gini maber nikech onego bedwa define ni deputy governor tiji en kama to ber kabisa to onego bed ni deputy gi governor gin jok ma politically gin soulmates. Nikech shida ni bende wach mar ni ji obedo osiepe kata winjruok mar ji kaka rembi nyalo winjore ok inyal ndike chik. Ka rembi otamre to onge gima biro timre kanyo. Bro mana bedo gi gigi pod mana bedo dhi mbele. Giyudo ka deputy governor mare yware to governor gi joge yudo yore magolo thicho deputy oko. To deputy bende ok bi yini an governor nan deputy mari nakelo kura marom kama to koro sani tiyo to anti weya oko. Mbona ndani an bende ng'eny gi ndani news mar sirikal ni en margi. To governor to ng'eni ande mana jopenyo go na kura ane man full in charge kata kupenjo mora mora e county ka ane midi penja ok bi penjo deputy mare. Koro ng'eni magi kuma kelo tungni e kid joge. Bura masano mako Robert Monda Mike en bura ma okwane ne tielo mokwongo kama entie mise mopogore opogore nyalo wach ni bura ma kama nigi mise magi mopogore opogore kata neno ma ichiwo kawuono dhi bedo kacha e nyima senators senator mar Kisii dhi bedo kar kanyo Onyonka kendo en gimoro ma chopo e nyime kaka senator ma county no kendo nego beni koro ka en chopo kar go ombulu en go ombulu mar reso kata mar tero dala jatendi e county mari ma iwuoke nyaka sani de bed nitiere piem mantiere karka te en piem mabiro nade iwacho ni ng'ato nigi ambition mare mar bedo governor ero achiel koro bedo jalup governor e otika achiel ma ogo ombulu yiero mokaro bed nitiere geno ni masane ni koro odhi yudo thuolo mar tony. Ero kamano e ofis mar governor gi jalupne mokwongo e telo moro amora onge ofis ma nyabedo gi jatelo ariyo manenore ni romre gi power. Onge ofis no e gino miyo kata ng'ato bedo ker tiyudo ka jalo modak godo iluongo mana ni first lady kendo ok miye executive powers monego run affairs mag a country. Onge ofis ibede gi ji ariyo. Ofis ka ng'ato oseyier mobedo governor onego en gi executive authority over everything else my county no. To gima timore maduong' en ni ka ji go campaign deputy governors bedo pick kaluwore gi kama oaye kura adi mokelo pesa adi mokelo e campaign koro gichako paro ni telo ni margi. Ineno ka jomoko bedo nyaka gi kalam ma gindik nyaka otas ma gisign ni an kwatiko campaign timiya nus sirikal an ministries gi maga ini kawo nus mage. Ka jatelo osebedo governor to fwenyo ni mondo ofis ni dhi maber nyaka obed gi authority e kum jok mondike tich. Mago kelo kethruok. To gima duong' ahinya en ni either the governor nigi inferiority complex tiende ni oluoro jalupne oneno ni jalupne en threat e tende kata jalupne nigi over ambition paro ni gima governor timo onego bed ni en motimo. Gigo kelo kethruok. Kisii achiel kuom areas ma kethruokno nitiere ma governor gi deputy ne ok nere wang' gi wang'. Gineno ni giromre ke siasa kendo ginyalo timo gik machalre. To katiba mar Kenya chapter 6 of the constitution kabire wach Monda ni direct en leadership and integrity. King'eyo gik ma obed accused miwacho e TV ka ni odhi mokawo pesa kuom japiny mondo mi tich. Mago achiel kuom characters mag jomoko ne obed e telo.
omiyo katiba noketo that chapter specifically mondo ng'i character to gi tabia mag joma bedo officers mag jopiny. Koro kigo kura kaluwore gik mwanene TV kagi ka gino bedo substantiated ni en adier nokawo pesa japiny to ok onego bed nobede ofis kendo. Erokamano ahinya. Robert Nasuna ma en jatelo manoyiere otiko debed ni mane kama midhiero wuoke mokwongo ratiro kata bidhruok mag jotelo inyalo kete pime yo machal nade to bende ka odonji kawuono dhiro thuolo mar dok ni gigo mosebedo kacha ka otimo kaka jatelo e pinje man gi demokrasia man gi lony gigo ma idonjone godo kata mana somo odiochieng' manyoro jatelo ne bedo ni osegwetao chon kata ma gigi onge en wang' teko machal nade mantiere kind jotelo mantiere pacho. Kadipo ni weche miwacho ni notimogo gin adieri to kata en kane en e pinje molony pinje maoko kaka Europe kata Amerika to kata en owuon dine osegwetao kata en owuon doseweyo kendo owuon kaluwore gi weche miwacho natimo akawo pes ng'ato mondo mi amiye tich dikoro en owuon. Lakini Kenya bedo ni en Kenya iyudo ni samoro namba achiel samoro ok en adier ni gigo ne otimo, iyudo ka samoro gin mana weche siasa midonjone godo. Omiyo Senate nigi thuolo maber kawuono mar ng'iyo weche goeko, ng'iyo adieri margi kaeto gi tim yiero kaluwore kod weche mopedhe mbele gi. Kwayo mara en mana ni kik mondo wadonje siasa, kik obed ni koro wach ni idwa tigo kisiasa, tiende ni an ayie gi bwana ni nikech en owadalawa kata omiya gimoro ema nyamiyo odong'. Weche ma Senate dhi ng'iyo kata weche mopedhe mbele gi ong'igi kaluwore kod evidence mokete mbele Senate. Nikech Senate teko magin go chalo teko ma court nitiere godo. Koro ging'i evidence mokete mbele gi kaeto ging'i ni to koso bed weche gi otudore gi weche mag siasa, koso bed ni ng'ani ilawo kisiasa, iwinjo mondo ging'i kaka ging'ado bura. Lakini wakili bro yie koda ni constitution mane wakalo mar 2010 nober to bende nitiere kuonde moko ma ok ober ahinya. Ndalo mokalo iyudo ka vice president kata jalup ker ni yiero mana gi ker. Ka yiero osetimore to Daniel Arap Moi wacho ni ng'ane in bed jalupna to wacho ruma gi kanyo. To be onyalo riembe sa asaya nikech kata Saitoti no riemba yo ka en yo Nakuru kocha to wacho ni bas chakre kawuono Saitoti in koro dhi dala, iwinjo. Omiyo tayiero Mudavadi or Samuel. Omiyo mane kako nego bedi mondo kik ng'ato bed gi paro nikech gima hinyo jika en mana gima ne wakili owacho cha. Kidonjo tiparo ni imbe in gavana to gavana be paro ni ng'ane dwa kala to koro ywaruok bedo. Lakini ka jalup gavana ong'e maler ni inyalo goya kalam sa duto to odhi luwo gi kaka chik dwaro. Ok inyal winjo ni minister kata mana CC yware gi gavana nikech ang'o ong'e ni gavana nyalo recommend gol mare mapiyo, iwinjo. Koro omiyo wach ni onego kanyo nego orie kan nitie kaka inyalo rie wach nego orie mondo deputy governor obed ni inyalo yiere gi governor tinyalo gole sa asaya. Omiyo competition gi lweny matek dhi bedo maonge nikech sani gima samoro ng'ato paro ni ka dipo na tulo governor kata dipo na timo kama to anyalo bet kare kanyo. Governor be paro ni ng'at ni kaka ng'iya gi kaka ng'iye kaka nene onyalo gola ka. Omiyo atime nade agweyo yudo ka gino bedo mang'eny. Lakini kogol wachno to bende ji biro tiyo gi kwe kendo kibiwinjo weche mang'eny. Iwacho ni mae katiba ma ipako e Afrika mangima kata Afrika ma ugwe, katiba ma Kenya oseyudo puoch gi pak ni en iwacho ni en progressive ahinya kendo oparo higni mathoth mbele wa ahinya wakili. Ponono ka higni 10 tok kanosekadhe to osekalo monego bed ni kata gichak time lokruok moro amora. Paro ma kamano mana mapie wiye kotenore gino ma Nyasuna osewacho ka en gimoro monego mi paro machielo mondo ni kaka inyalo lose mondo mi omed bedo maber mokalo. Katiba tinyalo loki ok atamre, mano gima nya timre to mana bed ni ka en gima iloko tiloko gima konyo japiny, people's agenda. Kik bed nwa discuss loko katiba man jotelo yudo kombe maggi mano tadagi nikech iyudo kaka gik mata sani okel gi NADCO report gitemo kelo office mar prime minister, leader of official opposition ma ogen gik jotelo. Kil mulo katiba omul mana gima konyo japiny, people's agenda ma koken ni konyo japiny to katiba no wewe aka nitiere no.
Koro Ramogi Jwang nukore winje mane paro madwa ka mondo asom kawuok kuom okil kama loko mano e studio okinyi ma kawuono ada chomo kama chielo ne Ramogi Jwang kama dani warangi twak mogik mabiro dhi bedo godo okinyi ma kawuono ute fwambo nyakwa Ramogi Jwang koro chopnegi to kochopne ute fwambo okinyi ma kawuono tend jochung weche mago mawuok kuonde mopogore opogore mag ute fwambo mopogore opogore pacho kae sirkal koro ochiwo kata ogolo chik ni ote magi kata milome magi itimo mana kokalo mana wang' jowi achiel mano mar sirkal en wach mokelo paro mopogore opogore to sani wanya winja ne kaka jotelo gi ne oloso kata jochung weche jotend jochung weche ne oloso kata bang'e wawinja ne pach welo mantie godo e studio okinyi ma kawuono ma en riwruok mag jofwambo kaachiel koda ka mano makelo kanyakla jochung weche ma pacho kae kotenore kod weche mag chiwo orak mago mag timo milombe kata lendo ma opogore opogore wanya winja ne kaka ne giloso sani achiel kachiel kato bang'e waduogi twak. Hauwezi kukandamiza vyombo vingine vya habari nchini kwa misingi kwamba ama kigezo kwamba kwa kufanya hivyo ndio unafufua KBC. Tunazidi kuweka mashauriano na serikali kuhusu namna ya kufufua KBC. Mojawapo ikiwa kutathmini ile sheria KBC Act ya mwaka ambayo imekuwa ikitumika tangu miaka ya 80. Vyombo vya habari zinaajiri Wakenya wengi sana kama nyinyi hapa. Wakati unaanza kutoa sheria ambazo zinaadhibu, ukifikia unaadhibu vyombo vya habari, unanyanyasa wale Wakenya ambao wameajiriwa katika hizo vyombo vya habari. Kwa hivyo tunasema kwamba Profesa Kisiangani kama hana namna labda ama hana mawazo ya kusaidia KBC, tunaweza tumshauri kwa bila kulipa malipo yote. Mane paro mantiere karka David ni mondo mi ochier kambi machielo mar fwambo nabedo ni ituono jok moko ala to chike weche gi mag lando kata mag uso mwandu mopogore opogore onego ket lwasi marom kata sirkal kata jogo ma timo lendo kuonde mopogore opogore nyalo bedo ni machielo kuom yore ma sirkal tiyo go mondo ne adiere ni yono mano mar chiero kambi mar tudruok mano mar KBC kata od fwambo KBC. Ingeni sirkand Kenya Kwanza ni jogi akia nago marach gi wigi nikech kirango mos pesa magin godo no en pes jopiny ok en pes gi magi ago del nigi to sama iseyudo pesa oganda te ok inyal wacho ni pesa nani adhi tiyo go mana e kambi achiel kende mano gima katiba wa odagi gimiluongo ni discrimination tie gimiluongo ni article 50 odagi wach ma discrimination nyaka treat kila ng'ato e yo makare madwarore koro gin sama giwacho ni gidwaro tuono jo media moko gi jofwambo moko gi pesa mar timo advertisement ni miyo mana KBC gi Star mano gisechako on the wrong footing kao pesa jo piny te nikech sama ni choko pesa no kiwacho na choko pesa mana mar joma neno ga winjo KBC gi joma somo Star kende ni choko pesa kuom jiti duto ma jo Kenya ka koro nyaka treat jo media te equally to kama indi yo midwa tiyo godo mondo ium dog media mano kendo nyisi ni ikeuka katiba marwa kiti gimiluongo ni freedom of media kendo ok onego bed ni sirkal interfere gi content mar media mora mora broadcast content mar media mora mora koro ilo temo tiyo gi pesa ma ichoko kuom jopiny mondo itigo do gi pressure mondo idigo do bang' do jogi magi manyaka watamre magi manyaka wapingi ka wawuoyo kata nyaka do kata nyaka ng'anyo media nigi freedom margi kendo gin gi ratiro margi nikech gin bende gin mana jo Kenya ka wan kata ka KBC no kata ka mana Star no gin be gin gi ratiro margi mar yudo pesa sirkal e ohala ma gitimo no ka itimo advertisement itimo procurement process mana ka itimo ga digite KBC gi jo Star go odhi opiem be gi jowetegi ka gi qualify o megi tenda to koro restrictive tendering ma gidwa timo ni miyo mana kambi ariyo kendegi mano nyiso ni nitie mibadhi maduong' ma gidwa timo kae to mano e Kenya Kwanza mano sirkal otim ohala gi sirkal timo ohala gi sirkal to pesa to mar jopiny ok en mar sirkal gidhi gimanya kata pesa gi giwegi kawo pesa japiny to gitimo ka gidwaro no nikech chike ma piny kae ni mag procurement pok orumo chike mag media freedom ma Kenya ka pod nitie chike ma Kenya ka mawacho ni ok nyal timo discrimination pod nitie kech kata kiwacho ni kodwa miyo jo Star ang'o miyo Star tok Nation tok People tok Standard kiwacho ni KBC ang'o miyo ok Ramogi an samoro an ga japiny ok awinj ga Ramogi KBC awinjo mana Ramogi kech mane dhok mawinjo tangi wach ni koro kanyal access government service kata government information nikech jo Ramogi ma awinjo ga japiny ni jo sirkal otuono
opportunity mar lendo onego bed ni iyudo japiny kumoro amora mentie kech ng'ato nigi ratiro mare mar yiero kumodwa winje broadcast mare ok ichuno ni watewa dwa winj KBC samoro nakia Kiswahili an Ramogi ni kende mang'eyo TV ka Ramogi kele ni eman mitna mane gima winjo ita maber kendo pichni magi lomba mano dwacha koro kada gik ma sirikal timo onego bed ni yuda kuma dwacha ntiere ni yuda mane Ramogi ka ema winje gikel advertisement margi no e Ramogi Nakoro moga juang paro pod mienjo mopogore opogore adhir Mike kiwinjo lendo machalo kama niero lendo duto ka idwa tim mag sirkal ochomo mana kembe tudruok kata ute fam mopogore opogore mantiere kambi mano mar KBC gin nyaka londo gin tiere mago mag mbui kachel koda ka wang jowi mokwongo Professor Edward Kisiang'ani en ng'ama jo media manogero airo ni maduong' ka en ni en ng'ama nosiko mane Royal Media Services kama nano ka en ne Citizen ka mondo mi ne ng'e Edward Kisiang'ani ni en ng'a ne en media ma Kenya ka ma ok KBC mar ariyo jogo mindike tich kaka Royal Media Services yudo kondiko ji mang'eny molo KBC kidhi kata ka KTN gindiko ji mang'eny jogi te chulo ushuru madhi ne sirikal kendo ma sirikal tiyo godo e timo migepegi kata mana ka gidhi chulo KBC mana ma olan gigego pod mana pesa ma wuon chulo ushuru kata in Cleophas pesa ni wuok e iye emidhi chul kacha discrimination ma Willis Woyeni en katiba marwa ok onego timre ma koro government time ka ji neno gi ayanga kendo monge wich kwata mo kata wang gi ok gimbalo kata matin right mar information apari net article 35 wacho ni jopiny nigi right mar access information mar sirikal e kama ginyalo yude ka ne gi print gige BBI kunyalo paro ne giketo gi e ute fwambo tema Kenya ka nikech ne ging'eyo nitie ng'ama ok winj KBC nitie ng'ama ok nie Citizen nitie ng'ama ok nie KTN ne gi make sure ni ji nyalo yudo information ote information mar sirikal onego bed ni chopo ne japiny kama entie e kamoro amora ma entie to mogik jofwambo ma Kenya ka kopo ni gini gidhi go mbele aneno ka konduong kata ka sirikal nigi gimoro ma gida timo to gioro mana invite moro matin to press chopo kanyo onge gimo chuno ni nyaka private press kaka magu gi nyaka chop mamak gir sirikal ka sirikal otamo weyo ohala kare umbe were ur kodgi kuwinjo ka jatend piny nigi hotuba moro State House otime mana kende to ir mana ka Citizen gini ok omake mondo gifweny ni kata umbu gero sirikal e chiwo information ma gidwaro nikech sama gin gi rally to gi complain last election ker masani o complain kabisa ni jatend Azimio mideka mang'eny moloya ang'o miyo no complain kaka wuono to ng'eyo ni onyalo timo gimodwaro gi media kendo onyalo yiero momiyo information gi motamo it's not right kendo nego beni jopiny kwero wachno kabisa kamane paro mentiere jofwambo ko ne ko chopo thuolo mar ng'anyo to ng'anyo kuchomo kanye ka sirikal otuono ute fwambo mamoko ohala to iluongi mondo mi wachok weche manyien ka wuok kuomgi ero mano pach Michael ka entiere karka Robert Nyasunan kuomi paro makama injo ute fwambo thoth pacho ka gino ma tayo kata ma tero gi nyime gin ohala kata lendo milome ma ichiwo kod kembe mopogore opogore to wacho ni ng'ama lendo mathoth ahinya en ga sirkal kata ng'ano man kod omenda mathoth no manyalo bedo gi muscle mar lendo mathoth ahinya inyalo ni en sirkal kata migepe mopogore opogore ohala gi kore kao itero KBC ute fwambo mamoko ikono ni unoyo mar sirkal ni makoro wada chiero to wada chiero yo machal nade en mana chiero yor omenda ma imiye gituono jok moko koso lokruok no beni biro ga yo machal nade ananeno ni dwa ng'iyo yo mopogore sirkal nigi ratiro mar timo ohala gi migepe mag sirkal moseyedhi timo tije machalo kamago king'iyo kata seche ma sirkal dwa kata mana ng'ado ndege for example sirkal ng'ado mana ndege ma ndek sirkal mar Kenya Airways iwinjo mane kaka gitemo mondo ohala manie sirkal oger migepe manitiere sirkal iwinjo koro mano ema Professor Kisiang'ani temo timo ni mondo KBC be mondo oyud mana ohala ma e sirkal oyiene ji compete oyiene ji manyo ohala oyiene KBC manyo ohala oko lakini mawuok e sirkal to one kanyalo donjo e migao mar sirkal nikech sirkal wacho niya ka wadwa timo lendo to already wan kod TV wan kod radio wan kod gine mar sirkal ang'o mamiyo pod wadhi oko mar manyo migao od lendo machielo od fwambo machielo to wan tiere go kaendi jogi mokwongo ibiro yudo ni KBC samoro wang' nyalo chajo pesa mapiny
lendo no miyo sirikal kungo pesa kata ok tigi pesa mang'eny maloyo inyalo yudo ni chudo nitie kaka inyalo pangi ma sirikal nyalo kata chudo matin nikech ma en migawo mar sirikal kata ni moko ginyalo timo oko koro miyo giduong mana nitie arrangement moko ma samoro ginyalo mana timo gi migawo to gin bende gin kod responsibility kata ting' mar gero migepe manitiere sirikal to yo ma ginyalo gero go migawo gi en mar miyo gi ohala mondo kik giket gi compete koro ka okinyalo wacho ni KBC koneno ko wacho ni Radio Africa ni priority macha na private company mana kaka Ramogi ni private to gima duo bende en niya an kaka gima waginga mabedo targeted weng'yo sirikal wang'yo from the point of target the audience japiny nigi ratiro mar amua kumodwaro winje news mare an kaka japiny an gi ratiro mara ayiero Ramogi mano ratiro mara koro gimoro amora ma sirikal timo madwaro bende chopo ira sirikal onego bie media mantiere cha mondo yuda kanyo an ahero Ramogi yuda Ramogi ka jo fwambo ng'eny kendo ute mag fwambo ng'eny sirikal ok nyal lende ute mag fwambo duto iwinjo to nego gichop ne ji duto onego gichop ne ji duto nikech mano ratiro mar oganda mar yudo lendo moro amora kama KBC nitie kidwa winjo lendo kata kidwa neno wach moro mane iwinjo ni sirikal olando to sirikal osewacho ni wan walendo through KBC kata through ude fwambo gieke ma wayiero ma walende aneno ni gin kod ratiro mar timo kamano to bende dhi miyo KBC gerore jowa matiyo kuno mabe osechandore higni mang'eny be nyalo yudo gimoro kaka gikonyore mondo gitingre malo mondo ute fwambo mag sirikal be mondo ka wan patriotic adier to nego wane ni migepe mag sirikal oger kendo bedo motegno nitie ute fwambo ne mondo iko kaka Ramogi TV ka wacho ni mano sirikal ok gikel koro be tie onagi ma ondiki ogipo apogo wala ni maromo mondo gana bedo gi ng'eyo Mike kapok achopo paja kanyo Robert print media mane mar sirikal sirikal ni kod shares print media sirikal ni shares motegno Nation Media ginyalo lendo go kendo ginyalo bedo kod arrangement machalo giwacho ni gidhi star koro gini nigi hidden agenda kato right mar information ma right gini article 35 the some idhi doko wach ni japiny nigi ratiro mar information mar sirikal e kamoro amora ma gintie ok kaka ABC network ne chop Kitui idwa chono jo Kitui mondo odhi omany obina rabu winji information mar mondo network mar KBC chopo Kitui kata gerore mondo chop kamoro amora ma chalo nyathi mosetuon chak ndalo mang'eny mondo mi odongi nyaka dine kineno nyaka dine gimore bathe mondo mi okonyrego otingre godo malo ndio gimoro ba wacho ni tok kwatan nyeni ma ka dictatorship chakre ga pinje kama ka dictatorship chakre ga iyudo ka sirikal biro gimoro marach to ji chako support gi chako puoyo gi ni wadhi mane yo achiel kende ji to bede ot achiel kose sowe ot achiel no to kore od ni kose lor no KDC ka ibro dinu ibro go gini en mana matin ochakre kama na matin kama ni pinje duto manigi restricted media kech gima kitemo timo nego media moko kech ka okunyalo yudo pesa the end result bo bedo ni koro kata Ramogi lori lolwe lori mayengo lori jamino ok mayenga nam lolwe olori koro bobet ni gin kendgi gine ma gitimo advertisement gitimo broadcast to kanyo ema koribo mana winjo gima sirikal dwani mondo winji nyaka wabed gi alternative media maramogi ni nyaka beda ba wuo kaka Ramogi wuoyo gane nyaka miya an Willis Otieno platform mar wuoyo mana kaka gimiyo jo sirikal bende platform mar wuoyo mondo japiny winji all perspectives ang'e wadaloro kama nitie kanyo ka giloso e wiye ka nitie ga migepe mamoko kaka migawo no mano mochung' ne lowo ma pacho ka e kinde mida timo uso kata lendo moro ma ikoni ni kae to nyaka ikete oboke moro ma pacho ka mondo mi kisetimo notice kama ne oboke ti wacho ni ero lendo ma kama na timo e oboke machalo kama modiochieng' machalo kama ka iponi sirkal ema da time kanda da timo lendo machalo kama to lorne mana od fwambo achiel bende paro gi dhi chopo ne uganda duto mi wacho cha ma bende wacho ne ratiro mana mar sirkal mar timo wala bende rango ratiro mar japiny mar yudo wach madwarore ka wuok kuom sirkal mondo en obede kod ng'eyo ka opogore kata gi od fwambo ma owinjo ma kata mohero mondo mi bedo kacha mana machuok mondo mi ang' ka ote moko ariyo ka ng'aduogo wach mogik otenore kod ote mantiere kaka moseoro aneno ni wach ni ok en wach maduong' ahinya aneno ni wablowe out of proportion tiende ni wadwa
wache malich ahinya mokalo. Sirikal ok tam ute moko mag fwambo loko ohala kata yudo tich ka wuok kuom migepe ma ok otudore kod sirikal. Sirikal wacho mana niya, marwa ma advertisement kata lendo mekwa matin waneno ni mondo watigo kuom gero KBC, mondo KBC bende oyudane thuolo, nikech KBC kama entiere sani gi jolony ma entiere go koket kata tenda ni mondo koro ji olar, tiyudo ka ute fwambo mopogore kode ma oko gi ni kod lony mathoth, kendo seche duto kata seche mang'eny gidhi kwanyo gigo kotenga ma KBC donga kanyo ka onge kod gimoro. Lakini en mana lendo matin, lendo duto to pod nyalo biro ute fwambo mamoko. Lendo moko nyabiro to kaka wache mag sirkal moko biro ute fwambo mamoko gimodhi mane KBC mana kama ne pod wantie kendo walose oida ne ote moko ari adek nyakoro monga jwang kae to bang'e ang' watiek sani ma wacho ni sawa sawa modo madakero ngendo tieko chenro okinyi makawuono. Elvis Atito wacho ni yawre Cleophas Musnawelo kanyo an wach mar siasa tanyalo wacho mana ni sawa oromo mano mar joma pod tindo kod Willis kod Babu gini mondo mi oka odunga ma mondo telnwa. Elvis Atito wacho kar mano kodhi mi wacho ni sawa oseromo jodongo tuya misike gi mondo dhi dala. Raila to akwayo ne hawi maber gi tich ma ichamo mochano yudo mano mar Afrika. Erokamano in bende Elvis Atito. Afel Kosuda wacho ni Raila ok en nyasaye, en mana jatelo. Ruoth nomiyowa jatelo moro, omiyo jowa owe luor ka Raila oyudo telo. Erokamano Afel Kosuda. Ongwena Elias wacho ni Cleophas oyawre aneno achiel kachiel kantiere paundege kadem kae mosna okil Willis Otieno to piny nago niya buchnek donge ne oseng'ad oko e Kenya kae kodhi nyime kanyo wacho nade to marango jowi rungu nyoro ne ong'ad ne buchnek kod do koso nitiere kaka idewo wang' jok moko e Kenya kata jok moko ing'ado negi mana buchnek kotimo kosa. Penjo mangima man kanyo achuodho kochuodho wacho ka ni penjona ni to wach ma wachore ni pinje ma oseyudo kom kata jalup kom mar AUC chakore higa mar 2002 kod wach mar ni koro ng'ato ma miyo koro ema onego tel ka diponi wechegi okalo donge wacho ni dongi ma ogen debare koso status mag wechegi chalo nade. Anachuodho kochuodho Lwanda mawuod Kochia ote mantiere kar kanyo machielo. Abuka Alphonse bende nigi ote wacho kanyo winjo twak yo makare kendo ne chenro Simi Kenya wacho ni network kachiel Michael Pundo awinjo chenro kantiere got kwa Bwai. Erokamano ahinya. Mtoto wa Yesu Willis Riek kendo ng'eny aya machielo wacho ni mosna Anuma Bay Town kae mosna jadolo Robert Nyasuna network ode mar Raila Mandhiwa. Erokamano ahinya. Joseph Achieng' aneno yo makare kantiere Shofo Clinic. Kibra Tom Okode wacho no yawre the government should consider health sector and to check on the doctor's interest as their first priority as to the betterment of the nation. Erokamano ahinya. Kisungu mang'eny ahinya. Ochola George bende wacho ni thieth oduok ne sirkal mamalo pod kanye ma ochung'e. Erokamano ahinya kama untiere weche gi thoth nyaka magintiere kendo ote gi wayudo kaka gidonjo. Wasekalo samonego bedni watieko kod dakika achiel manyiso ni sani koro wakawo sa mar chenro machielo mar pogore ada chiwo mana thuolo mondo wach mogik kotene kod ote mantiere kar ka e thuolo mar dakika achiel no wati kode waduto ji adek e yo makare mondo mi ng'ato kik kaw sa nyawadu mathoth ahinya kachako kodi Robert Nyasuna ang' miya wach mari mogik sani. Jawinjo moro wacho ni thieth onego duok ne sirkal mamalo. Ok ayie kode kamano nikech jok ma ndiko constitution nong'eyo ni kane obar bath thieth matin otere sirkal mapiny ne ni mondo japiny oyud thieth e dhot mondo kik bed ni inyalo wuotho mabor kata nyaka idhi Nairobi kata nyaka igo simu Nairobi kata ja Nairobi ema nyaka ng'e gima timore Awasi kata Chemelil. Omiyo no kaw thieth oket e lwet governor kata county government mondo mi ong'e level moro mar thieth. Gima duong' en ni nyaka jotelo bende winj lit ma japiny winjo e weche mag thieth. Nyaka jatelo motelo ne thieth no nyaka bed ni nitiere kama embe gino nyalo diye godo. Kapok wang'iyo mano
to pod wan mabor gi konyo weche mag thieth. Gimomiyo ineno samoro iloso ndara, miyudo ka ndara samoro losore, en nikech iyudo ka ndara no dhi ka jatelo. Koro nyaka wang' time nade? Nyaka wang' lose. Iyudo ka ng'ato wacho ni ka wang' adhi mae yo maluwo kadhi dalana. Koro timna nade? Los na ndara ni. Mane momiyo thieth bende nyaka japiny jatelo winj lit ma japiny winjo mondo thieth obed maber. Erokamano nyalo wachna sona Michael Ogola wach mar mogik. Nitie kitelo moro miluongo ni kakistokrasi ma jolony luongo kamano. Kakistokrasi en telo ma uyiero joma richo kabisa e iu ema mondo telnu. Kwaneno kitelo mano gane Kenya Kwanza kawuono, wan gi joma oko dewo jopiny kata matin. Ngiso ni gin the worst of the society ma wan godo kawuono. Kimedo bech gik moko mkati chak, kiwe jothieth okondiki, jotuo otho e hospital, mano nyiso ni the mandate mar sirikal gibolo piny kendo ok gitim. Mogik, ka jakom odhi AUC, wawishe well, kendo wageno ni joluo pod biro bedo gi geno, ok wabi gore piny. Erokamano ahinya Michael Ogola. Wakili, an gima nyawacho en ni Ruto tosego piny dusla, to lakini ler norieny mbele ka. Erokamano. Mane ler maduto wageno. Erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar biro warang chal mar piny Kenya. Sectors mopogore opogore aro kinyisa achiel nyaka sani makoro dong dakika 11 kendo to romo saa 3. Mane makelo e giko. Waromuru kendo odiochieng' machielo kolongo Ramogi TV kuom yudo thuolo mar biro ne watwag kanyachiel. Nyakora mojo mane makelo e giko. Mabiro en chenro mar poko opogore kod nyawadwa Sharon Ong'ao. Nata e chenro kiny makao erokamano ahinya kuom ote ma bedo kata kuoro ma somo kawuono. Wagonu erokamano ahinya. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumu kanya kwar mokeo nyaka sango, benen Ramogi TV, oriti masani. Ang'o maketo skul mipuonje weche mag thieth kod science bedo maber? Waketo maino marwa e chal ngima mar jopuonjre, waketo maromre timo nonro kod tiegruok, wajiwo jopuonjre bende odonje chenro mopogore opogore kaka tuke. Wachiwo tiegruok mowinjore gi omenda ma japuonjre chulo, japuonjre tieko somo ka en gi lony mamalo mar donjo e tich. Omiyo chop Imperial College of Medical and Health Sciences kama kepo mar dwe mar 3 higa mar 2024 dhi nyime. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Kitume mowa kelonu otenore en dhadhu magi. RamogiTVLIVE chenro makeloni luwo benga luwo rumba kachiel gi ajawa. To kure kodwa bedo mondisore. Ano pete kandiko joko kota we imam. Ana miela miela zipea onge ngama wacho. Wela pomo chandaga. Umechiwa kanino. RamogiTVLIVE. Tumoketo wiya. Makinungo. Ticha beach ka ticha beach sangweno tieno. Challenges mantiere biashara iyudo ka competition ni malo ma seche moko wauso price to price nikech iyudo ka kembe madongo monego dhiye manufacturing buduogo piny katimo ohala. Nyakwara mgajon kamura mura mintiere machiegni ma en chenro mar poko pogore mata e chenro ni nyinga Sharon Ong'ao. Okiny makawuono chenro mar poko pogore biro ni kantiere gwengegi mago mag Donholm Phase 5 machiegni kod Harambee Sacco buore Nairobi ka kama biro lemo achiel kuom dukni mabendo osebed ka itweng'e. Antiere gi miyo kama osebedo ka twengo kuom thuolo mar higni 23 buore Nairobi. Mane kit pok mabendo daro timi bed kodwa nyaka giko mar chenro makama. Arok ni machiegni ma en chenro mar poko pogore kwa chako inyalo mana nyiso Nyakwara Mgejwang' nyingi gi gimitimo. Nyinga iluonga ni Rose Otawa, anyar Kamagamo, to atedo suba. To nyinga mar tich iluongo ni Kanyala Designer. Hii Rose kana chako chenro makama na nyiso Nyakwara Mgejwang' ni sebedo kitwengo kuom thuolo mar higni 23. Samoro nyalo mana lero ne gisigandi kaka ni chako. Nachako tijni 2001 to koro kaka nachake
nachake kana ero twengo mo kaneno ka ng'ato twango nanga ne berna emomiyo natimo nade nadonji twengo koro kaneno ka ng'ato twango nanga mabet nabe atimo mondo atim nade agol design no mondo imbugo kaka en emomiyo naero twengo nyaka sani. Dibed ni nidhi e tiegruok koso ng'ato nomako lweti? Nadhi e tiegruok ne adhi e tiegruok manomol tu e skul apuonjora matin kata dhi e tiegruok matin. Thuolo mar higni 23 en thuolo malach chakre ni chako ohalani. Samoro nyalo mana nyaka Ramgajwang' ni chako tijni gi kanye? Kana chake nokuongo ndika komondi kaito ondika bedo atwengo kaito good luck ng'ato obiro na mama moro obiro na to ng'isa ni odwa miya orders madhi Amerika. Koro anyalo twango ne short gi top to atero ne to amiye aloso ne top gi short to gine otero loka 100. Koro koserumo tachaka timo nade achaka ne alosa another one. Kanye mane koro achake twengo ma ahinya kaito bang'e ng'ato the next mama machielo bo chako biro bendo chako miya timo nade ochako miya ni mondo atim nade achaka twang' ni ma the same to. Koro gigi natemo koro atwango ni kama koro kama natie nanyiso wuon tich ni ok anyal nikech ayudo orders mang'eny. Koro nong'isa ni amiye dweche 2 mondo many ng'ato monyalo bedo nikech ne wan gi chwo 2 to wan ema ne nyako kenda. Koro no amiye dweche 2 ka pod omanyo ng'ato koro ka wuok. Koro kana koro achaka twengo. Koro abedo akawo kama tin tachako yawo kara. Koro mana tweng'e atwengo. Koro lemgi aoloko oko to customer mamoko bende biro. Koro kanya manaendelea. Koro naendelea mandiko nyaka fundi 7 machuo. Koro jok moko nindo, jok moko wang' nini. Koro kanya mane aendelea gi twengo nyaka sani. To kido magi mag lewni mitwang'o? Atwang'o fitting, kitenge, mago chuo, palaso. Atwang'o te. Mana suit mag chuo kende moko atwang'o. To dukanini bende kwanwa chako chenro ma Kamaros, dukanini bende okinyiso nyaka Ramgajwang' ni en gi kanye bure Nairobi ka? En Donom, Arambe Sako, Phase 5 opposite Arambe Sako. Tich ka tich, ng'ato ka chako ramno ohala kohala, nitiere omenda michako godo, ma bende dholiech luongo ni profit. Lakini in mari ka nichako ohandi, profit ni golo kanye? Kana chako gohala, ne achako gi nini gi pesa matin kech jok mane miya orders gi no miya pesa mane yani negi chaka gi pesa mane gi miya gi lewni kadhi go oko. Koro pesa gi negi miya tema ng'iyo go materials tema na twengo ni go emane kuro anda no chako improve kadhi medore. Koro bende kopogore gi manoro sang'eni sebedo kiwuotho machiegni gi bengi mar Equity. Akeni bengi mar Equity to sebedo ka siri nade kito ohala mitimo? Equity to meda opusha ohala. Sama odok matin to adhi yu Equity. To ang'iso gi ni adwaro loan. To gijasona form sechego tayudo loan. Koro Equity osekonya. Be nyalo jojo timo ohala kaluwore ni bengi mar Equity ochendo sebedo ka ting'i malo kaluwore gi kito ohala mitimo. Samoro ne ja ohala maneno chendo okinyi ma kawuono, jik mane madichiwne? An gima dachiwne jo ohala. Dang'isu ni dhi uru Equity mondo uyud loan mondo utim nade? Upanwa go biashara maru. E gima dawachi ni dhi uru Equity mondo utim nade upano biashara maru. Bende nene dukanini nitiere kod till number mana 447 mano mar bengi mar Equity. Akene till no sebedo ka kunyi nade? Till ni okonya nikech customer onge gi pesa cash. Koro keto pesa kacha. To pesa ni ema konya biashara. Till mara konya nikech ionge gi pesa cash to ikete till.
Koro till bende konya nikech in case ni ng'ato biro ghafli to umiyi pesa ke samoro twang'o ni jarus jo kanisa jo church. Koro pesa gi kumi cash tik okete till. Koro till ni kokete to miya save maber. Tich ka tich nitiere kod ber gi achiedh nade mare. In mara ni sebiro kitimo kuom thuolo mar higni 23. Gino mara ni nitiere gi ber mathoth. Wachaka nage ber bang'e ibiro bedo kinyiso achiedh nade. Ber to seneno nikech tijani osekonyo miya puonjo nyithindo. Ma nyithindo osetieko skul, university. To sani en mnen tich modok piny. Achiedh nade maseneno to mana sani maisha oinga. Sani tek kata mana business tin lakini watema igiga. Bende achiedh nade moro nyalo bedo nengo mago mag materials mopogore opogore ma bende tiyo godo mar tweng'o. Kaluwore kod rach mar ochumi geno mara noseidho koso diwach nang kaka jatimo ohala. Chon ne beit ber, sani to expensive. Sani to nengo tek kata material kidhi ng'iewo to expensive. Okiyot lakini chon ni bei ber. At least yudo gimoro maber lakini sani kidhi ng'iewo material yudo ka pesa gimidhi kin gi pesa ti yudo ka bei no ni malo. Mane shida mantie sani. Bende ipuonjo tweng'o nikech ka en thuolo mar higni 23 ng'ato nyalo penjo ni bende ipuonjo kata mana yawa mar mondo mi ging'e tweng'o. Asepuonjo ji mang'eny. Kenda puonjo ok na puonji ni samora mi pesa apu kawiye kata puonji. At least imbende kario endelea kaka an bende endelea. Pita se puonjo moko ya udala, moko nyuom kamano to. Kotenre gi puonj bende nitiere tiegruok ma bende ng'ato samoro nyalo biro mar mondo mi tiege obede gi ng'iyo mar kit tich ma bende gitimo. Kiny ma kawuono namba ni bende nanno kisemenya kwaram ga jwang. Akini tiegruok ichiwo to kichiwe nono koso gi pesa. Moka ng'eyo. Yani ka ng'ato biro gi pesa ta puonjo. Lakini kibiro kiyuagri samoro ni nyathi ionge gi pesa. Ang'ise ni bed kanyo watim nade akonyi. Samoro nyalo kawi ada kodi. Ng'eni mano okabitimo nade. Okabi kwayi pesa. Donga kawi kata ka agoli dala kuchocho samoro ni nyathi maonge gi ng'ate mobed ga godo. Kora kawi tabedo kodi tapuonji. Waseneno materials mopogore opogore bende kit tweng'o mopogore opogore ni koram ga jongo seneno mitwang'o. Ng'ato nyalo penjo ni to nengo ni rose chal nade, itweng'o nade. Luwore design opogore ga. Nitiere 4,000, nitiere 5,000, nitiere 3,000, 3,500, nitiere chini mogik 2,000. Koro luwore gi test material mantiere. Kech waloso kata magarus magi liel wanyalo loso gimoro 10,000. Waloso magi arus magi nyiri. Koro luwore gi materials modwaro. Kopogre gi mano, lony bende piny medo lony. Chakre higni 23 mosekadho gino mara ni tweng'o masani ok chal kama higni mokadho. Designs ng'anyalo penjo ni golo kanye. Design tok nwang'iyo design a design wiya. Dongi neno ko chaka ni kanyala designer. Koro mano tiena design wiya ng'i ta tweng'o ni atweng'a to ang'isi ni in ka process utaketo ni kama. Jok ma yiero tich nikech nitiere jok ma okwero tij lwedo. Samoro ng'ato nitiere gi oboke mar somo to pod yiero tich to ang'e ni wadak e ngima ma tij lwedo ema de kony. Jok ma yiero tich okiny ma kawuono ka Rose jal mosebedo katimo tij lwedo kuom thuolo gi te. Paro mane ma dichiwne? Sani awacho ni pesa onge, tich bende onge. To tich tweng'o wani okinyal timo nade? Okinyal nindo kech. Kaka an ka wuok gokinyi ka bire ot. Tok da kosa 1,000. Nyaka yude repair nikech ngene kama ntiere nyaka nyithindo los repair. Nyaka jonyuol los repair. Koro momiyo na yiero estate ka ni okanyal koso pesa machiemo godo. Odieng chieng godo chieng nyaka ng'ato kelna nanga chaje 100. Ng'ama chielo bende 50. Ng'ama chielo 200. Koro momiyo na yiero ka nikech na ng'eyo gimomiyo nikech orders na moko be ni oko.
ok ma kende. Koro miyo kaka orka chiemo ka odas ga pok odonjo da ng'ene ang'owa. Pesa to donjo dichieng' kodichieng'. Manyaka tayudi. To piem chalo nade? Nikech ang'e ni competition bende ok in achiel kuom jogo ma ting'o kata mana Don Home ka. Piem chal nade kor? Piem to en mana ojusi mari. Ojusi mari. Jok moko wacho ni ng'ane ni en awuoyo yudo mana tich ga. To tich ler mari, tiji maler momiyo timo nade? Tiji biro. Sani tich onge dana tiya. Yudo. Tija sani tich onge uchumo dok piny. To sani tiyudo ji pimo lewni 1 2 3. Koro tiji ematimo nade? Ematimo nade makelo ni tich. Bende kopogre gi mano Rose, kopogre gi lewni bende nanno kiuso bege. Dibe ni kore nywando lewni gi bege kaluwore kod rach mar uchumi koso nang'o? Bege gi an gi lewni sani agolo lewni nitiere kitengni matwang' matere nini UK. Koro bege gi sama tero kitengni gi UK to ikelo na bege koni tauso. Koro bege mineno gi gin gi a UK, ok gin ma Kenya ka. Nitie lewni ma abatwang'o tatero UK tichaki kelona. Koro business expand. Makata nitie gi ng'eny moko nche asetero osedhi moko be a supply oko kamano. Kitenge golo kanye nikech aneno kintiere kod kitenge mathoth inyiewo gi kanye? Kitenge kama ware, kitenge to akawa to Uganda, moko be a mix gi Silika, moko benda kawo town. Koro kuma kawo gi to ng'eny sani. Akawo gi akaku. Samoro customer biro agent leave makalas mana ntiere go kaka sani. Customer moro dwaro kalas bogini taringo dakika 5 dhi town. Lakini kakura dwaro mang'eny nyadhi nini Uganda takawo kitengni mang'eny. Thuolo en higni 23 chakre ni chak tweng'o. Samoro ntiere miyo wuoro kata rawera madwaro donje kit tijni. Kaka Rose jal mosebedo ka tweng'o kuom thuolo malach. Akeni gin lessons magne manisomo ma odiochieng' ma kawuono ka ng'ato dwaro chako ohand tweng'o di nyise. Ani gima nyalo konyo go ng'ama poko ochako tweng'o. Anyalo konye ni mondo odonje tweng'o. Mondo winje mit tweng'o kaka mit. Oyudo pesa ne madonjo maonge ng'ama chande. Oyudo msache kende. Samoero nutiyo gi pesa otiyogo kako timo nade? Kako ohero. Pesa ni ok delay. Alafu pesa mar tweng'o ng'eny moingo msara. Koro dagombo ni ng'ama nyalo ero tweng'o. Donjure tweng'o. Tweng'o nigi pesa. To inang'o moseketi e kind tweng'o gi kuom thuolo malach nikech samoro jomoko wachoga ni fundi riambo, samoro komitwang'. An ok ariambi. Makade example ni lizo ng'ato. An king'isa ni pima nguo leo to kinyi yudo nanga. Kotieko chenro mar poko pogoro kinyi makawuono wach margi mogik ne nyikwa RamogiTVLIVE mana neno chenro mar poko pogoro de benango. Katieko dagom mana ni mondo nyithindo matindo motieko skul dagom ni mondo gidonje tweng'o. Jowuoyi ma otieko skul gidonje tweng'o. Tweng'o en gima ber. Tweng'o nigi nigi nguvu. Oyumiyo kata joint making. Eji masegikeni do ka tweng' de koro sani atimo nade? De koro an piny. Koro tweng'o miyo joints no bedo itimo practice maber. Rose, agoni erokamano ahinya kuom nyiswa kit pok ma bende timo e gwengegi mag Don Home okinyi makawuono. Kok manyako RamogiTVLIVE gi kanya bende makelo e giko mar chenro makama okinyi makawuono naloso kod miyo mong'ere kaka Rose Otawa mantiere kod duka mong'ere kaka Kanyala Designers mantiere gwengegi eki mag Don Home Phase 5 mantiere opposite Harambee Sacco. Kok mano gi kanya bende makelo e giko mar chenro makama Rose biro chiwo namba ne jogo eko madiher mar mondo mi otweng'negi kata mana kidwaro tiegruok igochne mar mondo mi onyisi kaka unyalo romo. Kok mano rituru masani geno mara ni yudo puonja achiel 2 3 minyalo ting'o okinyi makawuono. Mana tayo chenro ni nyinga Sharon Ong'ao. Orituru.
رمضان ده حياتي رمضان ده حياتي يا رب دعاتي تقبلها طول لا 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 رمضان ده رحمة من ربنا نعمة يحل حياتنا. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Mtu wangu, imagine kuna over 1000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out. Pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. Kubet, min shabiki na nade kubless tena. Nilieka kichwa yangu ikabai tenda. Ageno ni ano kawiro makeup mangenya hinya. Angadio nini tire nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano bera hinya. Era mit, era odake kindwa. Nonga DJ Smollett le principale la rumba. Ngapona mwenye wangu wacho ni tudri kod wa chengeso kwa kelo ni chendro martie de. Chakreso faga chia nyaka sa achiel odhiambo. Kuma kelo ni thumbo bedo piny motigo. To ye kanye bakin jangolo mar Juma. Ngapona mwenye wangu kumotigo madino system, kumotigo za ikona galanga, kumotigo Joski Kiambukute. See you there. Bonaventure Ngogo Chris. Penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu, tanto totieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng'. Chako hala, chaka matin, to ibedo mana ni ng'eyo kaka keep books gi mondo mi ohandi ni kik podhi.
Nyakora Jwang machiegni e chenro mar mbaka oromo okinyi makawuono. Ka okinyi makawuono antiere kae mondi mar mondo mi ami chal mar fwambo mago weche manyien mwaluono odiochieng' makawuono. Mago weche matimore e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Kwachako en mokwongo mwabobedo kwaluonu en kotudore kod limbe mano mar jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Kericho odiochieng' makawuono. Odiochieng' makawuono jatend piny William Ruto ochako limbe mare mar ndalo 4 mobobedo kotimo e gwengego mag South Rift. Odiochieng' makawuono obro bedo koyawo ayanga mano Belgut TTI Digital Hub kachiel kod projects mopogore opogore mabende obro bedo koyawo mano e kaunti ma Kericho. Kopogore kod mano Nyakora Jwang wang'e ni otieno ma piny orugodo kawuono lakteche e pacho kae nobwogo mar chako ng'anyo margi mano kar saa 6 mar otieno ma piny rugodo kawuono matinde no odiochieng' ma kawuono onego bed ni gichako ng'anyo margi ayanga ka bende riwruok mar lakteche mano mar KMPDU nyaka sani koro biro bedo ka bago ng'anyo mamuol kata gibiro bedo ka giwuotho ka gichomo mano apise mag sirikal. Gibiro bedo ka gichako wanyalo wacho ni en ng'anyo mamuol kata peaceful demonstration mabende biro bedo ka chakore mano e od thieth mano mar Kenyatta National Hospital kendo gibiro bedo ka giwuotho achiel kachiel nyaka e migao mar wechego mag thieth kachiel kod migao apise mag migao mar weche mag thieth, apise mag migao mar wechego mag omenda kachiel kod apise mag duol mar governors e pacho kae ka bende gibiro bedo ka gitieko wuoth margi mamuola e od bura mamalo ma pacho kae. Ka bende lakteche ne gibuogo mar chako ng'anyo odiochieng' makawuono kata chungo chenro mag tich e ute thieth duto mag piny owacho e pacho kae kaluwore ni nyaka sani giywak ni sirikal odagi mar winjo ywak margi. Kinde mang'eny giwacho ni sirikal luongo gi e mesa mar mondo mi gibed kod twak to tok mano to onge gino moramora mikete tim tok bedo kod twak makamano. Mane momiyo odiochieng' makawuono ne giwacho ni gibiro bedo ka ging'uko chenro mag thieth e ute thieth duto ma pacho kae. Jofwambo magwa mayudore kaunti ma Kisumu, kaunti ma Homa Bay, kaunti ma Migori kachiel kod kaunti ma Mombasa biro bedo ka luonwa chal mar ng'anyo makamago. Gibiro bedo ka gichopo e ute thieth mag piny owacho mar mondo mi giyanga ka nitiere laktar moramora mochopo e od thieth kanyo mar mondo mi one jotuo kata oyo. Wabiro bedo kwa menyo ni picha makamano odiochieng' makawuono e wechewa manyien mag odiochieng' makawuono. Kopogore kod mano Nyakora Jwang wang'e ni kawuono tarik 14 dwe ka dwe duol magayo bech modhi e pacho kae mano Energy and Petroleum Regulatory Authority EPRA jalando nengo manyien mag modhi e pacho kae. Mane momiyo odiochieng' makawuono wageno ni EPRA biro bedo ka lando nengo modhi manyien mano beda nengo modhi mano mar petrol, diesel kachiel kod kerosene. Wang'e ni dwe mokalo EPRA noduoko piny nengo modhi kod shillings 1. Mano miyo e boma ma Nairobi kae petrol ni nyiewe nengo ma shillings 206 gotonglo 36 lita ka lita, diesel nyiewe nengo mar 195 gotonglo 47 lita ka lita, ka kerosene ni nyiewe nengo mar shillings 193 gotonglo 23 lita ka lita. Mano boma ma Nairobi kae. Mage nengo mabende jopiny osebedo ka nyiewo godo modhi e thuolo mar dwe achiel mano toka EPRA nosegolo siling 1 ewi moka mo ewi lita ka lita mar modhi e pacho ka. Odiochieng' makawuono wabiro bedo kwa neno kapo nono ibiro duok piny nengo mag modhi kose oyo. Wabiro bedo kwa luonugo kendo wabiro bedo kwa nyisi nengo manyien mag modhi mabende ibiro bed kilando kod duola magayo bech modhi e pacho kae EPRA. Kopogore kod mano Nyakora Jwang wang'e midhiero masani koro okwako jalup gavana e kaunti ma Kisii. Mineno kae ma en Robert Monda, jalup gavana e kaunti ma Kisii. Odiochieng' makawuono jalup gavana e kaunti ma Kisii biro bedo ka chopo e nyim od bura mar Senate. Obiro bedo kochopo kacha mar mondo mi en bende owach korka kore kaluwore kod buche makoro imiene godo makoro nomiyo MCAs 53 e kaunti ma Kisii oluto mbulu mar thiche oko e apisi mano dwe mokalo. Odiochieng' manyoro waneno ni nitiere buche mopogore opogore mabende no chwala e nyim Senate kacha mano moriwo tudo monda kod ketho pen chike ma pacho kae
tiyo marach kod apisi mare kaachiel kod ketho mamoko ariyo manyaka sani koro MCAs ne wacho ni emomiyo ne gikawo okang' mano mar thicho oko e apisi jalup gavana e kaunti ma Kisii Robert Mondo. Odiochieng' ma kawuono odhi yudo thuolo mar kwedo gigo duto miseye godo e nyim od bura mar Senate. Waseneno ka Senate kinde mokalo nitiere jolup governors mosechwal e nyim Senate kacha to Senate kinde mang'eny resogi kata ok thichgi oko. Wanene kaunti ma Siaya jalup gavana e kaunti ma Siaya Senate noreso. Waneno gavana e kaunti ma Meru bende Senate noreso. Odiochieng' ma kawuono bende senators tok winjo gino ma Monda biro bedo kawacho to gibiro bedo ka ging'ado bura kapo nono ni ithiche oko kata oyo. Mano miyo Senate kokale speaker mar Senate mano Amason Kingi ne ging'uko chenro mag Senate mago morning sessions kaachiel kod evening sessions mag Senate mago odiochieng' manyoro kaachiel kod mago odiochieng' ma kawuono mar mondo mi koro giwinj bura mano chwal e nyim Senate mar thicho oko jalup gavana e kaunti ma Kisii Robert Mondo. Obro bedo kwa chopo e Senate kanyo achiel kachiel kendo obro bedo kwa nyisi gigo duto matimore nyaka e kinde ma senators koro biro bedo ka ng'ado bura margi kaka senators e pachoka. Kopogore kod mano, odiochieng' ma kawuono nyaka Ramogi Ajwang' en odiochieng' ma bende piny ngima hingo odiochieng' kedo kod tuo mar nyarogno kata gino miluongo kanyo kod dho ngere ni World Kidney Day. Ka bende thuon wach mano mar odiochieng' ma kawuono mar odiochieng' nyarogno en wechego ma otudore kod neno ni oting' malo kata oked iwacho kanyo kod dho ngere ni kidney health for all. Matende ni kila ng'ato nitiere kod ratiro mar mondo mi nyarogno mare obed e yo makare. Ka bende campaign ma kamae geto mar ponono kelo fuong'ruok e wechego mag thieth ne jotuo mag nyarogno e pacho kae. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono kanochakore kanyo saa 2 mar okinyi ne nitiere wuoth ma bende ne oyang kanyo kod jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha. Ka bende wuoth ma kamano nochakore okinyi ma kawuono mano e od thieth mano ma Kenyatta National Hospital. Ka bende ne giwuotho kochakore saa 2 mar okinyi kendo wuoth ma kamano biro bedo ka rumo saa 4 mar okinyi. Mano wuoth mar chung' kanyakla kod jotuo mag nyarogno e pacho kae. Ka bende nyaka sani temo mar manyo yore mopogore opogore ma jotuo mag nyarogno nyalo bedo ka yudo fuong'ruok ahinya ka gimanyo thieth e pacho kae. Bang' mano to gibiro bedo ka gibago mano nyasi mar gi mar odiochieng' ma kawuono mar tiego jopiny kotudore kod tuo mar nyarogno. Ka bende nyasi ma kamano moko kuom jogo ma bende biro bedo ka loso e kinde nyasi ma kamano ma bende biro bed kibago e od thieth maduong' mano ma Kenyatta National Hospital. Mano jakom mano mar KRA mano Dr. Jonathan Walo biro bedo ka loso kanyo. Wantiere kod jotuo machung' e lo jotuo mag nyarogno e pacho kae bende biro bedo ka loso e kinde ma ihingo odiochieng' ma kawuono ma en odiochieng' kedo kod tuo mar nyarogno e piny ngima. Kopogore kod mano, weche ma bende waluonu e counties magwa aseng'iso ni e counties magwa duto odiochieng' ma kawuono bende wabiro bedo kwa luonu machiegni weche mag ng'anyo mag lakteche. Kopogore kod ng'anyo mag lakteche e kaunti ma Homa Bay, jafwambo maro e kaunti ma Homa Bay mano Ali Abich odiochieng' ma kawuono obiro bedo ka oluonwa chenro ma bende en mar chwalo kilese ma bende oger e lony manyasani. Ka kilese ma kamago ogergi kanyo kod omenda mago mag rangwe NGCDF. Ka kilese ma kamagi biro bed ka ogergi e skul mano mar Bondo Primary School mayudore Kagan Ward mane kaunti ma Homa Bay. Kilese ma kamago odiochieng' ma kawuono ibiro bed ka iyawo gi ayanga mar mondo mi jopuonjre masomo e skul primar mano mar Bondo Primary School mayudore Kagan Ward oyud thuolo mar tiyo kod kilese ma bende oger e yor lony manyasani e skulno. Kopogore kod mano e kaunti ma Siaya gino mwaluono odiochieng' ma kawuono bende wang'eyo ni sirikal ma pacho kae osebedo ka temo matek mar kedo kod landruok mar tuo mar malaria. Odiochieng' ma kawuono chenro mar pogo nede mag suna biro bedo ka dhi nyime e kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono. Jofwambo magwa mani kuro biro bedo ka nyisowa ni ponono gin nede adi mopogi to poggi ne udi adi kata familia adi mar mondo mi warakre kod tuo mar malaria e pacho kae. Kapod wantiere kaunti ma Siaya wang'e ni achiedh nade maduong' mosebedo ka ponono thiro kata chenro mag somo e pacho kae en weche mago mag iye ma ohiu. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono bende biro bedo kod wanyalo wacho ni en romo mano mar kedo
kod iye mohiu ahinya to e sub-county mano ma Alego Usonga, mano e county ma Siaya. Romo ma kamano bag kuro mar mondo mi ponono otieg joma nyiri gino ma ginyalo timo mar mondo mi kik gimak iye mohiu to gidhi mbele kod sombgi mar mondo mi ngimagi ma mbele obed e yo makare. Adwani watie kod wach maluonu machiegni e county ma Kisumu. E kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono jodak mago ma Korando mayudore Kisumu nyaka sani koro gikwedo mano chenro mar gero negi kar thiedho pi mabende oger kanyo, mano project mar gero kar thiedho pi kata waste water project mabende oket kanyo kod Lake Victoria South Water Works Development Agency mabende nyaka sani osebedo katemo mar mondo mi gitieg jopiny ahinya kotudore kod project makamano kata chenro makamano mar thiedho pi mano e gwengego ma Korando. Kata kamano jodak makuro mago jodak ma Korando mayudore e sub-county ma Kisumu West kwedo project makamano. Kata kamano jofombo mago e county ma Kisumu biro bedo ka chopo kuro mar mondo mi giyangwa ni tang'o momiyo jokorando okomor kod project makamano. Nyakora Mugejon kaka pile e chal mar fuambo wange koni mana matin moko kuoma gigo mwaluonu machiegni e kor gwenge duto mapacho kae. Kata kamano wabeda kicha mar mondo mi wach kotuch to wabedo kwa kelonigo achiel kachiel. Achope giko mar chal mar fuambo gi kanyo. Kata kamano mbaka e cheno mar mbako romo kor kadwa chakore. Wakao mana yueyo madundo tok yueyo to nyawadwa Sharon Ong'ao biro bedo katai e chenro mar mbaka oromo. Kikidhi mabor. Escape to the beach and enjoy amazing discounts at the luxurious Ocean Beach Resort and Spa Malindi, courtesy of View Travel. Book with View Travel and enjoy 3 days at Ocean Beach Resort and Spa for only 43,000 Kenya shillings when you take the scenic SGR route or opt for the flight option for only 52,000 Kenya shillings. Whichever you choose, prepare to be pampered. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your dream beach vacation at Ocean Beach Resort now. View Travel. Dream, explore, discover. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Challenges mantiere biashara iyudo ka competition ni malo ma seche moko wauso price to price nikech iyudo ka kembe madongo monego dhiye manufacturing boduogo piny katimo hala. Chako hala chaka matin to ibedo mana ni ng'eyo kaka keep books gi mondo mi ohandi ni kik podhi. Koro en mana kan matin kiny idwa ikawo go moro chak iduogo e stock to be chak ing'iyo gik ma customers ohero. Ikri ne nyiero ma ok rum.
Riwri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat ka ng'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Dang'o biro ka gi ich madhiro sati ni Owada jok sainago jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Luna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asa madwa wacho wache to go kot to jibiro te. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo, to kata mana sigandgi bende ne iwuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Ikrine piny mopong' gi mor, nyiero gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibi riwri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Mino lep mara en nengo nanga nenore ni ng'eny ngang'. Bedo gi osiepe gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Azazi, ino ng'ani tar maka jo Kenya to tenge to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Gi ng'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Odinjili mapuonjo, gwedho kendo loko ngima koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. E Injili ngima, ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni kar duso mach, wuo gi ng'ama nyalo wuoyogo many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka, mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar mine wacho kod Jaelieta.
Nyakorom gajonka moro moro mintiere dakika en 33 tok sa 3 mar okinyi gisane koro rokni machiegni e twak e chenro mar mbaka oromo. Okinyi ma kawuono kineno toka ineno ranyisi kata mna tipo mar pikipiki. Omiyo manyane na sekta mar pikipiki mabende johera mamoko jaluongo ni apiko, jomoko bende luonge di boda boda. Nitiere nonro mabende no chiw chieng' wuok tich mano mar jumani koda nonro ma kamano ng'ere kaka fair price mabende no gola koda migao mano mochung'ne kata mna migao moro mong'ere kaka National Helmet Wearing Coalition ka giriwore kod duola mong'ere kaka TransAid kanyakla kod mano mar Fear Foundation mabende koro yango kaka sekta mar boda boda masiche mopogore gisebedo ka gikelo chakre higa mar 2022 nyaka higa mar 2023 bende machiegni eri duol mar NTSA bende nochiwo nonro ni e kinde masiche mabende timore e pacho kaendi achiel kuom ji adek mabende thoe masiche mag apaya Nyakorom Gajwang' ikelo kod pikipiki kende kinde thuolo mano mar dweche 17 mosekalo oganda maromo 9,996 oseyudo masira makoni kod kocha mabende ikelo gi pikipiki dong ber mar mondo miwalos kotende kod sekta mano mar pikipiki emomiyo penjo mopenjo kinyi makawuono dibed ni apiko tieko jo Kenya yoronwa otela mago temachoka rede ka uchiel nono mbui mago ganda bende yudowa achiel kachiel tudri koda mbui maga yuda gi nying mar Sharon Ong'ao okinyi makawuono antiere gi jokanyo mawuok e sekta mano mar boda boda mokwongo antiere ka gi Ken Onyango jakom mano mar boda boda e piny Kenya harokin machiegni nyalo moso Nyakorom Gajwang'. Erokamano Nyakorom Gajwang', erokamano ahinya. Erokamano ahinya Kenya. Kopogore gi Kenya Nyakorom Gajwang' antiere gi Eli Kegode men jakom boda boda mano buore Nairobi ka. Eli mos jopiny. Erokamano okinyi makawuono wachiwo maber waduoko ni Nyasaye erokamano. An nyinga en Eli Kegode tane super chairman Nairobi County. Erokamano ahinya. Ile chak mana kodi penjo mabenda penjo Nyakorom Gajwang'. Bende dibed ni apiko nyalo bedo ni tieko ngima jo Kenya. Mokwongo apiko otiek ngima jo Kenya debe ni otieko ngima jo Kenya kech wang'eny digoro wasetho wate en mana ni wadwaro man waket ote maber mar ginene mar awareness mondo okony jo apiko because iyudo ni jogewa donje ndara nitiere jok ma puonjore pikipiki kawuono to kinye ne ndara ema kelo masira lakini jotene dak osetho kech kata king'iyo ibiro yudo most rider magwa oseriemba apiko ndalo mang'eny kaka an asetieko higni malara 8 dikoro asetho koro jok ma ndiko kalatas giketo gino marach one gikete maber ber nane bedo te gindiko kalatas gini wan kaka jofwambo ken ndiko kata mane gazede oboke mopogore en nonro mabende itimo nitiere kaka na chako ni nonro ma osebed kata mna kitimo kuom ranyisi kineno nonro motim kata mna gi NTSA wacho ni e kind masiche mabende timore e apaya e pacho ka e kind thuolo mano mar higni 6 mosekalo ng'ata achiel e wi ji 3 mabende yudo masiche mag apaya mabendo sto e masiche mag apaya ikelo kod pikipiki kopogore gi mano bende NTSA e kind thuolo mano mar jumbe 7 mokwongo mano mar higani chigni dweche madero mariyo wachore ni jo apiko 219 moriwo nyaka jogo eko mabende giting'o ne otho e masira mar apaya mano mana higane akeni in kachako kodi kana mna Ken nini nene yo machal nade Eli to wacho ni ahoyo sekta marwa ma boda boda ing'eni mokwongo en sekta maber kabisa kendo sekta ma ondiko ojene mang'eny sana to sani kwa ng'eyo maber en sekta ma king'eyo en gi kisungu wacho ni shortcomings mage to gi merits to gi demerits sekta ma boda boda nochako diere ma ker Mwai Kibaki nodonje telo to nokoni o create 500,000 jobs mano higa ka higa tadier king'iyo Kenya mangima 47 counties te boda boda ondiko ji mang'eny sana lakini nyaka ber kwa bero kae to wawacho adiera dema nitie ni sekta ni nitie kaka serikal bi poko keto tiendgi motegno e ground ka ginyalo konyo sekta ni mondo koro bed sekta ma ondiko ji konyo uchumi
lakini area moko ni kendo gi reduce road carnage. Kech king'iyo sector natemo ng'iyo statistic manyocho gol 70,000 70,000 accident mosebedo kosetimre e Kenya ka an accident ma involve directly joma riembo peng. To out of that iyudo ka kendo jo boda boda joma osetho kende laro mana around 38,000. Tingeni a reason ki luwa from step by step ibo realize ni gimomiyo wa experience the statistic boda boda osebedo one of the sector ma changia the statistic in the negative way. Get realize ni ja pikipiki sani bokao pikipiki the next minute ene endara kene highway the highway codes ka poko somo ochope roundabout wacho ni red mangizo ni you have to stop then ko chope roundabout eno join to ngene roundabout nitie 4 lanes geche mage kocha moko tuchi gi koni to ini join instead of stopping koro gin ngene chalka gi somo sheria taro chope roundabout stop for the traffic lights to allow you to go. Lakini en ko chope roundabout chalka gi traffic light ko wacho red to en gichas donje wiye ni increase speed koro that one is contributing a more accident to iyudo ka most of the joma wase lal endarakati iyudo ka ng'enygi iyudo ka opogore kata okana boda boda kende wating'o lakteche wating'o engineers wating'o ji mopogore opogore especially Nairobi ka jam nitie ng'ama dwa beat traffic e olaro tich kamoro nitie ng'ama dwa beat traffic e olaro interview moro kamoro ma important nyaka oti gi pikipiki lakini nyaka wa bed piny bwa ket okang' motegno ni wanyalo konyo nadi sector ni mondo kik wamed year out asebedo gi dhawo motegno sana gi jo NTSA kapimore gi ni ok wanyalo bedo ni iga ka iga wakela statistic wawacho ni iga ni jo pikipiki manonege apaya in jo pikipiki 1,300 iga manyien 1,800 iga kendo mabiro 2,000 mana ka penji kero koro seyo jogo kuma bende sibedo kata mana ka chiwo nwa nonro makama gin gi chiwo nonro kaluwore ni gin bende gintiere sector mano mar wuoth e pachoka to un kaka jodito ma bende nitiere sector kaka mar boda boda kuom ranyisi kaka in jakom mar boda boda e pachoka bende useromo kata mana mar twak kum bende wache ni to masiche makama ginyalo geng' kata mana nade waseromo to kendo wakelo program manyalo konyo koro sector ni mfano achiel ni ng'eny jo boda boda wan waketo kang' ni onge kaka inyalo chako riembo pikipiki ka okine sako keche sako kata ng'iyo kaka gitiyo gi jo matatu en ni ng'at achiel matatu achiel kokose ndara ka to NTSA kawo kang' motegno kabisa the entire sako ma manage other fleets bedo disbanded from the road. Discipline no wasebedo kwa gombo kabisa kuom jo NTSA mond jo boda boda te kapok ichako riembo piko ndara ka pok ichako riembo peng ndara ka nyithindo high school to sani nitie organization mantie oko kae makonyo ji yudo pikipiki through loans to do ng'ato kawo pikipiki kawuono en ndara to onge experience mar ariyo onge sako onge license onge insurance koro gigi te kelo tabu kabisa iyudo ka every hospital e Kenya ka kidhi nigi ward specifically majo boda boda to wan wawacho ni sector ni en sector maber yes lakini mopogore gi beda ni koro wapuoye ni en sector maber nyaka waketo okang' mabiro konyowa kwa dhi mbele mondo wa reduce gima important ahinya kabisa pesa to ber lakini gima ni ber mokalo gimoro amora ero kama na inyangi ni biro bedo bende kwa dhi nyime gi chenro makama nikech longo nyinge NTSA ni discipline kata mana gintiere gi nyawo mano mar tego moko kuom chike makama wabiro bedo kwa lose kopogore gi mano bende ng'eni Eli sebedo kiriembo kata mana boda boda kuom thuolo malach kineno kata mana nonro ma bende osebedo kitimo kaluwore kod masiche ma bende koro medre mago mag pikipiki kaka jariemb boda boda ineno ni nyalo gengi machal nade mokwongo anyalo blame serikal mokwongo kech onge odiochieng' ama okang' magisekawo ne atua mar jo boda boda wan kaka chairman watemo korka korwa makata masira mag barabara gi iyudo ni waketo joge we SACCOS to iyudo ni kendo
kaka an super chairman joge atero school asetero ja pikipiki 3,800 maonge chudo mora mora giyudo nyaka driving licenses kod insurance be wangiso gitim nango gi ngad insurance osebiro mayot kaka mar direct line cha wangiso giga ni ngadi en sling 500 kende iyudo ni in gi insurance moloyo bedo maonge insurance. Alafu kwa medo kanyo wasebedo kwa bedo kodgi mana kaka ni temo penjo mokwongo wasebedo kwa bedo kodgi gi bura machiegni be wangiso gi umuhimu mar barabara igimomiyo most kiwinjo ka wuoyo awacho gani kin jariembo mar apiko kikiwe wi nono igimomiyo kamora mora madhi awuotho gi helmet to helmet en ngima marwa to which en engine angiso ga joge wa pile because kuonde moko kata kitur ibro timni thieth tinyalo duogo maber e ndara lakini koro which engine egimomiyo a sensitize joge wa every now and then or work helmet dhi gengo gik mang'eny be nge sites mag barabara egimomiyo iyudo kaka Kibera kuru kwa Njenga Kawangware asebedo kaluorora to amiyo gi puonj machal kamano makata mana nyoro na chiwo helmets 300 kod Total Energies Halingam ka paro ni kiwuothe apaya ma Nairobi ibro neno ogudu marachar magi ogute mana chiwo nyoro koro wan kuma kete blame ahinya en jo NTSA gingiso wa gimoro achiel magisetimo ne japiko to japiko miyo gi pesa mang'eny wang'ado insurance wang'ado gimoro amora kata mana mo ingiso wa ni levy ming'ado gacha bire ndara to ere kaka pogi bire e SACCOS ama association mondo giketwa kamoro achiel gipuonjwa iyudo ni tich mwatimo mang'eny onego tim gi jo NTSA lakini wan wawuok because waero Kenya to waero tijwa to waero members magwa kech okinyal bedo jatelo kionge members egimomiyo waketo okang' matek wapuonjo gi mondo gitem bedo gi discipline e ndara koro kawuono be watemo penjo NTSA gito gin kanye kidhi penjo gibiro ng'isi ni kata pesa mar sensitization gibiro ng'isi ni pesa dhiga e treasury o gindik barua to treasury omigi kata mana pesa moro mathin mar sensitize jog mause jo NTSA ni gin bendo gisebedo ka gipuonjo jo bodaboda yo makare pogi ngeni NTSA specifically nitie that NTSA ni National Transport and Safety Authority transport and safety koro safety kai madon wuoye otegi ni safety apart from just miwa statistic ega kaega wadoni gi miwa program but advantage manitie nyocha no mia na fast ba better appointed ge Nairobi County government a position mar County Transport and Safety Committee to magi position ma obedo created in counties 47 ma machiegni wadhi bedo gi program mar sensitizing jo boda in the entire country to sector committee no en committee mar boda kende en committee ma kelo ngata manie transport sector obed jo taxi obed jo matatu obed jo boda kanyakla kamano koro wadwa ni wa make sure ni jo boda te jo taxi kechike wawuoye wach accident lakini kwa wuoye wach piki nyaka kendo wawuoye wach joma go digital taxi kech ngeni jo digital taxi nitie gimoro kae ni ng'ama dichuo ok nyal multitask most of the time iro ka ng'ama dichuo multitasking is a challenge to ineno ka ng'ado riembo ene highway to at the same time odwa ng'ini simni direct ne odhi kon mane to mane another problem ose biro nyaka pikipiki keja pikipiki riembo ene steering lakini odwa ng'iyo sim Google Map ni odhi kanye ni ingie wapi to at the end of the day idoka mano contribute to accident kuro wadwa ni wa train jowa properly ma kwa gi national government to kwa gi county government mondo wakon jo pikipiki ngech economically boda gi transport ji ma kiko kwana is around 14.5 million people every single day mago jo matiyo gi pikipiki daily koro ni 14 sector mara piko ka bende makelo kata na jiwo ochumi kata na mar piny Kenya bende kabisa ngech ja pikipiki sani kata king'iyo petrol station ja pikipiki mamodho mafuta ma piny sana
en mafuta mok piny ne siling 700 kech mafuta beche no dhi malo koro japikipiki ma modho mafuta matin sana en 700 shillings to ng'eny gi modho mafuta madhi nyaka 1000 mano economically wa pump nyocha jo National Bureau of Statistics nogolo kwano margi ma ikoni boda contribute 950 million shillings every day to the national economy. Koro ng'eni that is too huge. Pokwa kwano joma uso spare, pokwa kwano joma contribute e sako, kech kata Eli kae ochungne sakos to mago teke kwano into the economy is a lot. Government ng'eni nyaka chung motegno mondo support sector ma boda kech kwa transport 14.5 million people every single day ok ginyal we sector no mana kamano nego ji. Then at the end of the day, wabedo gi biggest problem. Ingeni sani 5% of the national GDP is the amount ma serikal oketo kando ma contribute towards the hospitals to cater for an accident. Mano in total, ingeni en pesa di 350 billion shillings. Pesa ma serikal tiyogo in terms of catering for theater, hospital, just because of accident. Pesa ingeni dogi golo nwakata 1% kende. What involved your white training? What team and give that 1% in sensitization, that 1% in empowerment. The number of road carnage brought up paying. Why invest so much in theater? Because that is aftermath. And counter fast, that accident should not happen. Nikech kwan makamagi waseneno ka ng'eny, kwan makamagi waseneno ka medre. Koro karamna kwa dhi nyime, wang'en na yore mabende nyalo duok gigodo chien. Kuom ranyisi aneno karamna ko kinyi makawuono Eli timo maber mar ting'o helmet. Nikech karamna ka nobiro kata mana e stesendwa mano mar All Media ka. Geno maro neno joma thoth marembo pikipiki moko roko kata mana helmet ni. Nonro mabende na nyiso mabende nochiw kanyo chieng' wuok tich mar jumani kod National Helmet Wearing Coalition. Wacho ni kwan atamalo 63 mag joriemb apiko kende emarembo helmet. Manyiso ni kwana modonga madiroma 37 ok rwak helmet. To aseneno kinde ka kinde yudo kama ka japiko mariembo apiko rwako helmet, jal moting'o to ok rwak helmet. Aken nang mani mana timre Eli kaka anyalo ginane National Helmet Coalition ke chamba bede board no. Since negibiro e piny Kenya gisekonyo, wanyalo wacho ni gisekonyo matut gin organization mowuok ne ngima mar dhano, because iyudo ni gibiro to gisensitize jogewa mar rwako helmet, gikonyowa makata dwe mokalo abedo gi nyasi maduong' Kibera ka kelo jo boda te ka ngiso gi the way ka kirwako helmet, kech iyudo ni helmet ni kaka en ni iyudo ni jogewa rwake kama iyudo orwake kama manok ber. Helmet nyaka oneg ng'ato rwake kama, onegi mak helmet kama tiduoke iye kama tirwake, kiserwake kama ti make sure ipine kamoro ga dire pining mipino iloke you understand kiseloke kuro kata kigine ndara okonyal lwar to joge wakata kiwuok oko ka most iyudo ni gin gi helmet to gitigo to sana kuma anegi ginene kuma anegi machando ahinya en town. Iyudo ni jo town jogo ok rwak helmet, jogo iyudo ni kata mana reflector girwaki ni kirwako reflector kanjo maki, kirwako helmet kanjo maki, iyudo ni gine magidwoko wabe chien. Kech iyudo ni most riders manie dier boma mar town gine magidhi wrong side. Oko koni wasepuonjo gi kabisa. Lakini mano timore nikech bura Nairobi ka Eli kaka jakoma mano mar boda county ma Nairobi. Bura Nairobi kidhi kata mana chuny boma sane. Ibro yudo ka japiko en gi helmet to korwake. Bokorwake na yo makare mabende wacho. Koro oka helmet no to keto but tangi kacha koriembo. Nikech gima yangore bura Nairobi ka wach mabende liekre. Nikirwako helmet kinja piko morwako helmet bura Nairobi nyise no kiwuog Nairobi nyaka kanjo bithagi kama hinya nyaka dio City Hall kacha. Adiera mar wach makamane nango. Adiera te en kamano mana kaka kiwache no to lakini an joge wa ma warito kaka jo boda angisoge ni we luoro kanjo en dhano ka in. Bede gi safety, rwakri maler, bede gi helmet e wiyi. To dami kanjo kudwani mondo urwak helmet kata gi reflector bura Nairobi ka. Ang'o moseyangre? Ok timre kamano. Nikech owacho ni ibo make. Korwak helmet, korwako helmet to koribo maki. Mago no timre.
because town ng'eni nitie kaka no gidwa reduce kaka jo pikipiki moko ma outsiders kech ng'eni CBD 10 to ki allow ni koro kila ng'ato nyabiro go operation mar riembo peng dier town, then town will be congested. Nitie program moro biro go ni program mar decongesting the CBD. Koro ng'eni chon no gitiyo gi that style ma ng'ato kwa ta oko kucho to rwako helmet to rwako reflector ong'erem kabisa ni mato ng'ama wendo ito koro mano ng'ama is a subject is a candidate of arrest sani nitie gima olokre matin watemo biro gi program moro king'iyo most of the pikipiki kata ma sub counties koro wach ni Kibera Kawangware kure pikipiki no king'iyo e bwo kuma number plate nitie cha bathe kanyo nitie plates iyudo plates aina gi koro ng'eni plates gi magi nyiso ni bwana ni kata obedo ni oonge town lakini nitie kumoaye makiscan this QR tibo realize ni ng'ani oonge town yes lakini nitie kumo operate nitie stage mare man wat biro go mondo wa reduce cases ma ng'ato ko biro town timako kech en ng'ama wendo koro town sani committee ma abede ni sani wa create gimore town ni pick and drop off points wa create stages ma ng'ama oko ko biro i town to nitie kumunya biro to chungie to lore customer mare koselo customer kiko bed kanyo ni koro create stage oloro customer then owuok e town odok kuma no aye ko create time ni pod odwa bere e town pod odwa manyo customer e town to mano a candidate of immediate arrest obo ibro make ngech town be nitie joma operate e town lakini wadwa biro kendo gi uniforms ma identify ng'ata mago biashara mar boda within CBD or kata within the county of Nairobi. Kopogore gi mano bende kotenre kod helmet bende sewni jo pikipiki ni unga mana gi helmet achiel mana mar jariemba piko jal ma uting'o to onge helmet nang'o meni mano timore to mago bende janene kinde mathoth dong'eli king'ore mana jo kamano e gimo miyo nang'isi ni an asebedo ka sensitize jogewa obed gi helmet sadi ariyo be ang'iso customer onego ohere embe owuon kiko beda ni odwa dhi apiko ma onge helmet ariyo en gimo neno gi wang'e kidhi kajacha eri owuon koponi ni dwa dhi kamoro to ng'ano nigi helmet achiel ng'ise ni kare ito kierori kare okiera miya mari no anarwaki which means wadwaro ni joge wate orwak helmet gimo miyo nyocha kaka wuoyo na wacho maber ni joge wabed gi helmet ariyo reflector ariyo wadwa duoko mfumo mane wan go mokwongo kane wachako boda gi ke ndalo mokwongo ni yudo ni ka customer biro iri to buro ng'isi ni miya reflector ineno ko orwako reflector no aya miya helmet to orwako helmet no to wang' ni customers ma wan go bira ni 20 gin garaka be wadwa ng'iso customer we bedo garaka une mukela ajali gi kech yudo ni jaboda bodo tingi koro ki moko ne story mar siasa okorwak helmet odwa winji oko concentrate yudo ni odonjo e pier gari koro mage gik motemo sensitize joge owe to customer koponi inyalo kech wacho gani jaboda boda gi gin gi helmets molil siji mochido asebiro gi mfumo wabiro gi helmets ariyo to be ang'iso kata mana police kuma gintie customer koponi ja boda wadwa nigi helmets ariyo to customer okorwako kiki mak ja boda make customer no odhi oninde iye ko wuok kuchocho obro wuok kodhi nyiewo helmet ama chieng' moro ok nyal ting'e ko onge helmet dong samoro customer nyalo wacho ni helmet olil samoro chido yore magi mabedo asebiro gi yo makana kibiro sani i officer asebiro kod hairnets kechang'eni kaka indisori kamano gi wiyi no kaka isoke no ber ok nyal asebiro nyaka gi helmets ma imbe kata ka en mana ni kawuono no kating'e next time abiro biro go iyudo ni helmet wabiro go mara half ober ondisore kabisa mara half no to wakwongo mi hairnet ikwongo ikete wiyi no ma smart koro kichwade ga iyudo ni koro in lakini ngene alternatively be nitie customers moting'o ong'e maber ni an mode of transport mara ka estate en matatu lakini kachopo town tadwa kawa piko ng'eny ji wuotho kata gi helmet mage true mano customer mong'e maber ni an akaw responsibility mara to take very good care to thothne gin mana customers manyalo tiyo gi pikipiki kaka Sharon ogo samoro kukati godo pile kan tiende nyiewo kata helmet koro ing'e ni gintie gimoro kae ma gini awe ni be en gima very important to ma both levels of government ma pobed national government to county government
national government kai wadwa tiyo gi police motegno kabisa. Nyocha wan gi meeting maduong' South Sea gi county commander ma Nairobi Adamson Bungei. To kendo sani wasebedo piny gi county chief officer county chief officer Nairobi City enforcement iluongo ni Tony Kimani. Wasebedo kodgi boamua ni the part mosebedo ka fail sector mar transport en gimi luongo ni enforcement. Kech wanyalo timo everything kata mwawacho ka. To ka onge enforcement, tabia of repeating makosa bro endelea. Koro wadwa ni enforcement obed machiegni, to mano gimino ka ili wacho. Ko wach ni nyaka rwak helmet achiel, mano in driver, to customer be nyaka rwak helmet. Kan kod gi kae tamiyo customer kudwa. Amiyo customer nyaka reflector customer kudwa. Wachopo kuma police flag down traffic. Ka chung to police dwa mako ja pikipiki to kodwa mako customer. Mano gimo wadwa ni enforcement should start with everyone. Kimako driver, market driver tipenje kengi driving license. Insurance nitie. To helmets ariyo gi be nitie, to reflectors nitie bas. The next thing, customer. Kech onge kaka inyalo donje i matatu sani, tido ka customer nokorwako okotwe safety belt, then idhi mako driver. Ingeni the responsibility dwari chakre mar customer. Koro eka wa reduce this bad manners. Mose bedo ka endelea. Ja pikipiki kanigi helmet achiel to customer onge go, ja pikipiki be koro make. Koro customer a stage, to mano gima Elio wacho motegno ka. Ni a stage kacha customer biro, customer will take very good care of herself or himself. Iwacho ne bwana nenia, Omera, adwani tera Halingam, lakini aneno kid gi helmet achiel, helmet mari no mimea. Koro ka bwana ni ochungi police, tene monge helmet, police omake. Mond pay his own responsibility. Mano bro konyo wankech sector mar boda ni sector mo employ so many people. Kidhi all over, onge kuma pikipiki onge, kamora mora kidhi. To sani kila ngato chiwo a very good example mar Rwanda. Ni Rwanda is one of the very good country, ni gi manage pikipiki maber, gin gi discipline, gi all that. One noteru Rwanda gi former minister manochung ne weche mag transport, niluongo ni engineer Kamau. That time dire serikande Kibaki. To kan wadhi Rwanda, nitie gima waneno ka government timo. Government in Rwanda does not miss its words. Kagi wacho ni left, enena left. Onge right. Kagi wacho ni right, enena right. To ineno, sani ngato ka chamo rabolo oko ka. Pokone kuma dustbin nitie, obro bolo that pill anywhere. In Rwanda, ibro luoro timo gimora ina nkech kamora mora ler. Koro you have to fear because government mean what they say. Koro Kenya kai nyaka wabi, we come to a point where wabro wacho gimwa wacho, then we enact what we are saying to enforcement okonyo e tijini. Kawuondi sector ma boda o employee kata jomo ondike tich ma gigo kak side hustle. Godhia mo ngato kwa tich wacho ni pikipiki nani wabe adonji ka agoye gimoro saa 12 kama nyaka gimoro saa 3 dipo ka yude kata 100 moro agogo fuel kadok e ot. To mano se konyo every single person. Then means ni sector ni dwane ni watewa embrace as a country. Kenya sani kila kamora mora onge tich. To tije manitie ji ongere kulingana gi kabila mage ae. Mago be nyocha no wach kae gi national government, the office of the auditor general. Most of the people idoka tije manitie indiko ngato kulingana gi ngami ng'eyo office no. Lakini sector ma boda wan waongo kabela. Ngata ko biro wapio ni Omera idwa tich bas. Idwa doero je sako ti luo sheria mag sako. Chako tich. Pero kama na inyama kama kaparo na kanyo kenan no kanyo ka dakika 2 osero motok sangwen marukinyi ne kwarom gojang ne no otegi mede chwalogi wantiere achiel ka chiel mbui mago ganda mano moriwo Facebook, YouTube ende wantiere X kanyakla koda mbui mano mar Citizen Digital. Aka yo matin ka duogo dokang mar 2 abiro bedo kasomo ote magi joremba piko unbero nyalo oronwa ote kaka nyalo ber sekta mar pikipiki. Jogo kwa bedo ka chiyo kod pikipiki unbero orana ote kaka jo pikipiki nyalo tiyo e yo makare. Waka yo matin haduogi ote. Are you ready to turn your skizzer tunes into cash?
Dial *487*3#. Choose your favorite Skiza tune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skiza tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skiza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skiza tune, Skiza chapa. Terms and conditions apply. My name is Pauline Joroge, one of the beneficiary of NCCK, which sponsored me from Form 1 to Form 4, waiting to join campus. And I also urge other Kenyans to support this initiative of NCCK by texting ELIMU to 29888 and support needy students to also realize their dreams. Tuanze kulipa kadi sasa. Na ni cashless. Unasema tunaweka pale. Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie do na namba yako ya simu. Nakusoti. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Peperusha Avieta na Shabiki.com. Boss, ili dream yako kwa pilot na kuomoka bado uko nayo? Bas, ingia pale Shabiki.com. Peperusha Avieta na minimum stake ya 10 bob peke yake. Na ukiget the highest odd, yani multiplier of the week, tunakujenga na 250,000 mara hiyo. Alafu, number 2 na number 3 wana win 75k na 37k kila mtu. Usitance. Tunakupa up to 10,000 bob ukiwa among the top 100. At Shabiki.com, hakuna kulose. Minadai wote twenda hivi. Peperusha Avieta on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Midhiero ma wan godo kaete en mana nyathi makaranno, to ka Vikram Diwan pok okawo nyathineno, Meher bro dak mana gi chandruok. Korom juang machiegni kendo kang mar ariyo dakika 6 tok saa 4 mar okinyi. Wagoyo mbaka mano kutendre kod sekta mano mar apiko kaka nyalo ber sekta mar boda e pachoka ka bendo sayangrani masiche mathoth ikelo kod joriemb boda. Wan kaka jogo kuma bendo sibido ka idha apiko samoro bende wawuotho bende wasedre ka matek kaluore kod masiche makamago. Koken masira ma bende miyo ng'ato tho en makelo ne hinyruok makoni kod koche. Momiyo subtende bende mathoth kidonje nyaka sani nyakorom juang. Nitiere wards muket tenge magumaga piki. Na nyisi mar mondo miyor nwa ote habiro bedo kasomo gi achiel kachiel ka bendo kang mar ariyo makama bendo temo manyo jofombo magwa e counties mopogore mar mondo migilosa nagi jo piki e counties magintiere wawinjo na pachgi kaluore koda chenro mar odiochieng' makawuono. Kata kosomo ote achaka ni somo ote kinyalo ketna ote mano mar Ruth Nyathi Ochieng' iwacho ni thoe mathoth ikelo gi apiko, careless, haraka manono, gi wich teko ema kelo magi. An apiko bedo ga my last option. Okahero watch apiko, especially to e boma kae. Idhi nyime gocho ni before idh apiko, nyaka aket ne conditions. Maka tekne to we rekoda, hawuoth kata gitienda. Iwacho ni winjo wa kintiere umoja. Ote mamoro, wacho ni Sharon ngao apiko oktiek jo Kenya. Mak mana ni, jo marimba apiko ematieko jo Kenya. Ni mar, ok gilu regi chike magapaya. Kuom ranyisi, ng'ato ting'o ji 3 kata 4 e apiko achiel.
to sechego bende onge helmet kod reflector kata jacket, to chik mar apaya wacho ni jariemb apiko oyiene ting'o ng'at achiel kende to mana korwako helmet kod reflector. Mar ariyo, asoya mikawo kod polise e yo kae bende nyayo tho mar oganda e apiko. Erokamano ahinya kuom ote mare. Baba Adrian iwacho ni iwinjowa kintiere kaunti ma Kisii. Iwacho ni koni to dwaka wuoye lil mar jo apiko moko lil go. In koro iseyo lil mag jo apiko. Geno mara ni Ken kanyakla kod Eli biro bedo ka duoko mano. Jared iwacho kanyo ni helmet ariyo ok nyalre nikech ler. Nyiswa gima nyalore. Aya. Ote machielo Engineer Lazaro Kanyamboki wacho ni jo apiko ni kod wich teko moro madwaro man operation mar mishuki. Apiko itiyogo e phone snatching. Kendo gini ber ka leaders mag stages bedo kod details mag operators mag te. Madhi konyo joma richo madonjo e sekta mano mar pikipiki. Agino ni manen ote mar mogik. Osentiere ote machielo soma mogik. Immaculate nya Sudan. Iwacho ni an kadwa loso e wachne. Jo apiko richo kende momiyo githo e ndara. Inyalo yudo ka japiko oringo marach ne jagari. To enemi yudo ka isiemone kata mno siemone jagari wiye. Idhi mbele ka bende iwacho kanyo ni jopiko chalre. Kata idhi mana kanye to kinyal pogo japiko ma Nairobi gi mantiere Kisumu. We japiko tumre gi jagari. Inyalo gombo ywak. Jomoko dwano donji gi drisa mar gari, moko yoyo dereva oko mar gari. Wamaka gi kanya ngini ote to pod thoth wabro bedo kwasomo gi te thulo ni abro bedo karoko Ken kanyakla kod Eli mar mondo mi oduok penjo makamago. Eli chaka na kodi penjo minyalo duoko nikech penjo to na thoth kanyo gi ote mopogore ma bende oora. Erokamano. Anyalo duoko penjo achiel kanyo. E wach mar phone snatching ni. Anyalo wacho ni e boma mar Nairobi phone snatching nosebedo e okang' mamalo. Tiyudo ni jok ma timo phone snatching ogin jogewa asa gionge sako. Iyudo ni ng'ato sani en onindo kochopo godhiambo obire stage to ngiso nyawadgi nikech ging'ere gi ng'ato ni konya gi apiko ni an gi mteja kare mteja ma en go en snatcher mar phone. Maka paro no gi kanyo Elia. Ngine bro bedo ka duogo yiri mar mondo mi wanon matut. Kaluwore kod penjo ma bende jopiny oro. Wadhi e kaunti ma Homa Bay nyakoram ge jwanga. Ali Beach nitiere kaunti ma Homa Bay. Okiny makawuono kaka wamenyo sekta mano mar jo bodaboda. Geno mara ni nitiere gi jo bodaboda kanyo. Mar mondo gin bende gilere midhiero ma bende gisebedo ka gikadhe. Kaachiel kod kaka inyalo res sekta mar bodaboda. Abich kiwinja amosi ni misawa kaunti ma Homa Bay ochio nade. Tinyalo mana kawo twak gi kanyo. Erokamano ahinya Sharon owinji makare ka intiere studio mar Nairobi mana ka wacho no endo wan kan ka abago twak kod moko kuom joge ko mantie sekta mar apiko ma ong'iyo masiche ma osebedo ka kiele pacho ka endi gi sekta mar bodaboda kendo en morna mar bedo gi moko kuom joriemb apiko e kaunti ma Homa Bay kandi ma odwago go mbaka wang'eni to ginang'o gini ma medo masiche mag apaya mag apiko to en ginang'o gini monego bedni jogo ko mantie sekta ni timo mar konyo duoko piny masiche mag apaya mag apiko ma osebedo ka inyo we ji mathoth kod inyruok ka bende nitie kata oganda mathoth mokalo ma osewito ngimagi kaluwore kod masiche mag apiko ma thoro jokogi e kinde ma gin e tijegi eki. Kata sani kinyalo neno picha achiel kachiel nitie masira motimore piny molo kanyo kinyalo neno picha achiel kachiel en masira motimore onywando japiko kaachiel kod jariemb nyamburko moro kendo no ka ji ochokore kanyo ka ng'eno to ere kaka kit hinyruok mane mowuok e masira motimore mojoko japiko kaachiel kod jagono endo mane nitie wuoth mantiere nyamburko ma ji giwegi kineno ka ji ogudore kanyo ng'iyo ni to en kit pek mane ma masira no kelo. Kopore kod mano Sharon an kod moko kuom joge ko mantie sekta mar apiko ma be kaendi mwabiro bago kod twak mondo giswa ni to ginang'o gini makelo pek mar masiche mag apaya ma thoro joko joge ko mantie sekta mar apiko pacho kaendi. Abo chako kod nyingi tingiswa ni en kaka chiel kuom jo apiko ma be kaendi chako gi nyingi tingiswa ni en pek mane ma osebedo sekta mar apiko ma miyo masiche mag apaya thoro medore okinyi gotieno e sekta mar apiko e pacho kaendi. Erokamano gi nyinga iluonga ni Isayo Gola, an ja bodaboda Homa Bay town ka. En adieri ni sekta mar apiko osebedo gi shida korka weche mag ajali. Ajali timore kuonde ka kuonde wang' ka wang' e taondwa ka. Mokwongo madang' awach maduong' ni moloyo maduong' gima walak en puonj. Gimomiyo awach ni ma puonj nitie kaka waaya kuonde ma wantiere kata mweche wa kuma waaya ka wasechiko sikul mana kaka wang'e ni Kenya ka onge tije
koro ka wasetieko skul to wadhi adhier wadonjo e sekta mar apiko ni wane ndara koro walak puonj kendo onge gi puonj koro akwayo ni puonj mondo bede mokwongo mondo wang'e science mag road wang'i ni ka wane barabara wanyalo donjo nang'o mano koro wach maduong' ma puonj en gima walak mar ariyo en wach mar self discipline waonge gi discipline ka korwak mar sekta mar apiko ka mokwongo wanyalo wacho ni seche moko ka wane sekta wane wadonje e sekta wane ka wamer apiko gimachalo apiko ni kimer ok nyal riembe kimer nikech apiko mor timbe kimer to wi mor koro ma ka ine barabara to yudo ni nyalo kelo weche mag ajali koro ma nyaka wabed gi miluongo ni self discipline kata discipline nyaka wabed go ka wane sekta waka mar apiko mar adek kendo mogik anyalo wacho ni walak gima wantie gi miluongo na raka wantiere go ka sekta mar apiko ka wachalo paka ma niga raka ma kata yawne mana dhot to neno mani dhodno dhi kete mapiyo piyo wuogie gama koro raka bende wabedo go e wang'ayo ka nikech kata ka wadonjo highway ok wang'e left and right wathatha donjo koro magi gik makelo weche mag ajali bedo mang'eny e sekta mar apiko ka koro magi kaka wan jo boda boda kane wanyalo ng'eyo gigie to ne wanyalo bedo e opara maber kendo ne wanyalo duoko wach mar ajali mar sekta mar apiko penye mabecho kapok awi adhi ga machielo wacho weche adek ma samoro kelo pek mar ajali mag masira mag apaya matimore mag apiko okang'e kaka un ja apiko onego bed ni nitie chike moluwo kata onego bed ni udhi e driving school mondo puonjru riembo apiko kendo kaka joge komatie sekta mar apiko ka be neno ka joge uluwo chike madware mondo gidhi giyud tiegruok mondo gibed gi license margi ma yiene gi riembo apiko kendo ng'ato wuok e ode to tekeno ong'e riembo apiko tikeno ong'e tugo apiko manyalo mor to odhi kendo chako ting'o juoth makelo masiche en kamano makende adieri wach mar puonjruok korka apiko ni en gima kata an owuon agombo to gini mondo adhi atime en ni nyaka ofuko na bed maber to ma samoro nyalo nyisa kaluwore gi sani be kaka pek mar uchumi ni malo ok anyal pogo madhi ge skul mondo adhi ang'e driving rembo kaka dang ang'e riembo apiko kacha to gima dhi chame ot koro gini en gima gombo kabisa ma kadipo ni nitiere kata ja sirikal kata system mar government nyalo wuok oko mondo konywa wach mar puonjruok mondo wabed gi ng'eyo matute wach mar apiko ni dango bed gima konyowa kendo akwayo MP wa marwa ma Homa Bay ka ne owe nindo sana owuognwa oko kata miwa jok moko manyalo biro mondo puonjwa ka mondo wang'e weche mag barabara mana ahinya e chakare gi nyingi tingiso ne to pachi na kala ko twak modhi go nyime ka ang'o ma iseneno ka miyo masiche mag apiko medore kuonde ma oporo opogore ang'o minyalo tim mar konyo duoko chien masiche mosebedo ka weyo ji kod hinyruok kama ok bende wito ngimagi kaluwore kod masiche mikelo kod apiko e pacho ka erokamano Ali Abich an iluongo ni Brian Odhiambo Gutu an organizing secretary mar Boda Boda Association Homa Bay Sub County mangima mokwongo gima duong' momiyo ajali ng'eny barabara en lack of skills waonge lony ka iyudo ka sekta mar pikipiki kawuono ji ng'enye youth ng'eny ka nikech tich onge koro ng'ato tieko skul kama to biro to koro ka wan gi jam koro ka jam nitie to paro be pogore mano gima changia ajali kabisa ka wasebedo ni waonge skills ok wanyal yudo license nikech ok wanyal yudo license kok dhi driving school mar ariyo ok nyal yudo ok wan gi gears mag riembo iluongo ni driving gears kaka helmet the reflectives jackets and gik machalo kata ka gik mirwako mapek miyo walalo ngimawa mar ariyo en achai wayudo kuom jogeche iyudo ka jogeche moko ok adwa wacho jogeche mag lakini jogeche moko ochaja apiko makano maka japiko ni e line ne tero chome makanyo nikech onge maber ne kodhi kode ka polis kata kobila kacha to ng'ani onge gik midwaro koro en odhi loyo kes maduong' moloyo Ali Abich wan wakwayo nitie jotelo moko mosetemo chung' kodwa moseterowa e skul kaka Honorable George Ouma Miare wagone erokamano okawo ji to teroga e driving school to gi jotelo mamoko wakwayo the governor MP marwa kaachiel gi jotelo moko duto te mondo konywa jo apiko nikech yuto thin jo apiko gi ema tero nyithinde skul kendo nyithindgi somo e skul mabecho koro wakwani training ema dwarore to wayud support moromo kapok atieko nitie training moro mana sirikal mamalo notimo ne jo apiko waka and ne otimnwa gi jo NYS to pok waneno chenro moro amora bang' mano koro wakwa sirikal ni training moro mane gitere jo waka ka license go ready to gimiyo jo mondo jo obed well equipped mondo gidhi mbele gi tijegi erokamano ahinya kuom paro ma kamano abiro tiyo kodi chakane gi nyingi tingiswa ne kaka un ja apiko ang'o mineno ka onego bed ni timo mar konyo duoko masiche mag apaya mathoro joko jogo mantie sekta mar apiko e pacho kaendi erokamano gi nyinge iluongo ni Geoffrey Koth ajadak Homa Bay town ka mana kaka jo osewacho ok adhi nuoyo en mana ni e apiko ka nitie jowa molak yani ok gidhi e tiegruok malong'o nikech iyudo ka ng'ato wuok ka from nowhere to donjo apiko pok odhi e training onge skills mag donjo ndara koro magi makelo masirni e ndara
Mar ariyo, wadhi kwayo sirikal mondo kaka nyalo konyowa yor training, nikech training mono kel ka kata an adhiye to nyaka gi sani duoko moseduona maber manyalo nyiso ni nacha adhiye training no onge, nikech kata nitie pesa mane sirikal okawo mane wadhi ge training no. Koro gima daher mar mondo akwa ni apiko ka osebedo e gima konyowa, to iyudo ka ng'ato a ode omer kaka odwa donjo ndaro kong'i maber, but kong'i kaka nyalo control ourselves to anyalo keka kokonyore. Kapok awe nitie gimoro apiko ka miloni squad. Iyudo ka ng'ato biro en onge pikipiki to chung' kanyo mondo miye squad. Tiende ng'ama nigi apiko miye apiko matiyo monyalo tiyo go odiochieng' kaso ka ngiko dhiambo to kelo ne gimoro matino. Ka ng'eni mind be en achiel kuom gigo mamedo kelo masiche mag apaya e sekta mar apiko. Mago be nitiere nikech iyudo ka ng'ato a ode to iyudo ka ng'ato nigi apiko, ng'ato osemonde pap to oseyudo matin, but ng'ani biro nene apoko ayudo gimoro matin manyalo dhi got koro konye apiko, nikech ng'ani bike malong' kuma osiriembe malong' be onge. Koro ine kaka apiko imiye nikech obiro ni koywa, nikech seche moko inya tuone to bang'e to dhi okwali kwa nyang'. Ng'ani nobiro na mondo akony, but kaka kanya konye no tami. Koro amiye apiko, but ko bang'e kanyo dhi cause accident. Koro magi gik makelo masinde pacho ka indi. Sharon, mano ne wan achiel kachiel kod jogo eko mantie sekta mar apiko e boma ma Homa Bay kaendi, ka winjo ka giwacho moko kuom gigo eko ma gineno kaka osebedo ka nyayo masiche mag apaya sekta mar apiko kod gigo eko made gigombe mondo sirikal ka achiel kod migepe mamoko ka achiel kod japiko giwegi oti kanyakla maneno ni giduoko piny masiche mag apiko ma bende oseweyo oganda mathoth kod songa ka bende nitie kata oganda mathoth mokalo ma osewito ngimagi kaluwore kod masiche mag apiko ma sani koro odwa jimbore kor gwenge ma pacho kaendi. Ka kamano to kabi ketho sabu duka achiel kachiel e studio mar Nairobi mondo dhi nyime kod twak gi welo ma in go kwang'iyo to en ang'o gini minyalo tim mar konyo duoko piny masiche mag apaya ma thoro hinyo ogandawa e sekta mar apiko e pacho kaendi. Sharon Bich awinjo yo makare kendo ero kumane nyakuom loso kod moko kuom jorimb apiko e kaunti mano ma Homa Bay. Nyakoro mga jwang gino mara ni winjo twak makamano mago mag jo apiko. En mana ni gimana dhiera gi jo apiko e kaunti ma Homa Bay thoth gi okorwako helmet. Awicha kene kapodi nyalo abich kinyalo mona winja akeni nitiere japiko moro kanyo ma samoro minyalo loso godo mokoroko kata mna helmet tipenje ni shida ni kanye nikech thoth naneno kata mna ka japicha ngeni James Latane makao piche kaunti ma Homa Bay kanyo thoth gi ka giriembo kata mna king'iyo toki thoth gi onge kod helmet. Kata gigo eko ma konyo e reso ngima en achiel kuom gigo manyalo konyo mokalo e reso ngima japiko poni masira mar apaya otimore. To aneno ka in biro in e sekta mar pikipiki kendo achiel kuom jogo eko masani koro tiyo e boma ma Homa Bay kaendi. Waneno kaka irwakori kamandi e kaka ibiro ka apiko ni kidhi nyime kod chenro mag tiji. En pek mane ma japiko nene rwako helmet? Erokamano wale bich. Ok en ni kaka ane kaka ariembo apiko nan mane bura moro ta biro arwakora kendo arwako gik mabeyo. Pek manitie en ni jowagi gin magi ignore rwako helmet. Onge pek mar rwako helmet nikech rwako helmet ne maka ng'agora piny ka to dhi konyo wiya kata ka gore gari dhi konyo wiya mak mane jowa mopuuza chik ni onge pek moro amora and wajiwo jowa mondo girwak helmet. Nitie japiko moko mawacho kata nasero moko makiro kidha apiko to ipenjo no badaki neno kirwako helmet to koni helmet thung'e miyo ok onen ma ok owinj maber miyo kata ka gari moro wuok ng'e to ok onyal winjo maber. Be en adieri ni sama irwako helmet to nyalo miyo ki concentrate ndara sama iriembo? Ok en kamano, en miriambo. Sama irwako helmet no koka in gi inyalo bedo attentive nikech ing'iyo barabara nikech yamo mago wang'i kata madonjo umi kata mago iti onge. Emomiyo wakwa jowa ni mondo dhi e training nikech sama idhi e training tinyisi ber mar rwako helmet. Onge pek e rwako helmet. Kamano. Erokamano ahinya Sharon, iwinjo kuom achiel kuom japiko no endo pek en adier ni thoth jo apiko osebedo gi pek mar rwako helmet to samoro giparo ni rwako helmet ni en mana mar ne ubila kende to en mar konyo ngima. Iwinjo kowacho ni samoro nyalo yudo ka masira juki tigo wi igori piny to poni kirwako helmet nyalo konyo e geng'o masira moko manyalo juki wi ma kony ngimani poni rwako helmet seche ma idhi nyime kod tiji mar riembo apiko. Kendo ne kwayo mogolo ne jowetegi mondo obed gi ka rwako gigo eko mowinjore kamoting'o life jacket kod reflector mondo gibed makare e kinde ma gidhi nyime kod chenro gi mag tich e sekta mar apiko e apeni mopogore e pacho kaendi. Sharon
Erokamana nya aliabich kuom twak maliw mibedo kanyo kod jore boda boda e kaunti ma Homa Bay wawinjogi e yo makare. Ne koronga juan kapok aduogo e studio yena mar mondo medhi achiel kachiel nyaka e kaunti mano ma Kisumo. Owinjo ni ne kaunti ma Kisumo to jo pikipiki wachango kalure kod thoro wach wa okinyi ma kawuono. Ere kaka ginyalo bero sekta mano mar pikipiki mar duoko chien masiche mag apaya. Millicent kinyalo mna winja amose ni misao kongo mondi kaunti ma Kisumo chio nade. Tibag network gi joremba piko e kaunti ma Kisumo. Erokamano Sharon, achiel kachiel kwa wuok Kisumu County. Kisumu cheo maber kata kamano twak ma wan go makawuono pogore kod mano mag jo boda boda kotino kod nyayo masiche mag apaya kata duoko chien. Wan kaendi walimo kuonde yudo thieth mopogore kotino kod ng'anyo mar lakteche mano land ni ne chakore saa 6 otieno manyoro ma piny ne rugodo kawuono. Ka bende limbe ma kamano wachako kod hospital mar county ma Kisumu county hospital ma bende wawuoyo kod jotelo mani kani mondo ginyiswa ni to chalo nade, bende thieth dhi nyime, jotuo donjo, to wawinjo ni nitiere migepe moko e bwo kar yudo thiedhni ma bende nitiere ka dakteche ok tiye. Mano bende adieri, ang' natiere achiel kachiel mondo mi ginyal pimonwa kapok ang' wawuok kaendi mondo mi wadhi Jaramogi Oginga Odinga. Machiegni abo chako kodi chakna gi nyingi mondo ilenwa ni to kotino kod ng'anyo mar lakteche ma bende nowinjore chakre otieno saa 6 manyoro ma piny rugodo kawuono. County Hospital kaendi thieth dhi nyime koso oyo, to bende no awinjo nitiere migepe kata wards moko ma bende nitie jotuo mane osebedo matek tek manogol kolure kod ng'anyo ma kamano. Mano bende adieri. Erokamano, gi nyinga iluonga ni Dr. Tom Boya Nyang'wara, ane machung' ne hospital mar Kisumu County Referral Hospital. Kaluwore gi penjo mipenjo no, thieth dhi mbele kama kawaida. Hapa ni usewuoyo gi jotuo, uneno jotuo ka donjo kendo gibedo they are being served. Wards, jotuo nitiere wards kendo ineno gi. Kata otieno nitiere cases manobiro ma bende notimnegi operations. Yeah, koro as far as we are concerned, thieth dhi mbele kendo waendelea gi thieth kama kawaida. Erokamano. Erokamano ahinya. Koro kaka matroni nyalo medo ng'oyo wach ng'anyo ni ende. Gi nyinga iluonga ni Millicent Olo, an matron mar hospital Kisumu County Referral Hospital. An anyalo wacho ni kaluwore gi lendo mano owachi kaka sani nyaka sani thieth dhi mbele kendo onge ng'ikruok matin, mosteche nenogi kendo giyudo thieth mana kaka nochanore ni mondo giyud thieth. Erokamano. Erokamano ahinya. Kaka jatatije, bende nitiere gino manyalo timore e seche mabiro nyime kolure kod ng'anyo ma kamaeni? Kech wayudo ka bende kapok ne ng'anyo no ochako timore, nwayudo ni nitiere milome manogol kod od bura kata doho ni mondo mi ng'anyo no kik dhi nyime. Kaluwore gi milome mane wasewinjo, gi nyinga an Alex Ochieng, an administrator mar kar thieth ma Kisumu County. Kaluwore gi milome be mane wasewinjo, wang'iso jotijewa ni mondo gibedi mondo gikony jotuo. Gisani gintiere tich kendo onge jotuo mosegol ni jotich onge, to wageno ni gidhi medo dhi mbele gi tich nikech tich mwatiyo en tich mar luongo mondo wakony ngima jotuo, kik wawe jotuo ka chandore. Weche ma nyogi sewacho ma gidwaro ne kudo osechiwo direction kaka mondo gibed handle. Koro gima wakwagi maduong' gimed dhi mbele gi tich kaka gisebedo ka gitimo chakre otieno nyaka sanie. Mana kamano Sharon, kaka ineno gi seche gi eki bende anyalo mana tango nini king'iyo batha kaendi nyalo weyo matin kaka giseyango nitiere kaka weche mag thieth dhi nyime, ka bende nyaneno kanyo ka jotuo mopogore opogore obiro kaka endi chal ka gima en kama ikelo e nyithindo mondo mi one. To bende ka anyalo duoki mos, ineno ka kachicha dakteche odich kendo nyithindo ipimo, manyiso ni ng'anyo onge, thieth dhi nyime kaka pile. Ka anyalo duoki batha koni be anyalo ng'iyo kaendi bende nitiere grup mag jogo ma bende gin jochiw thieth kata nyamreche mani ochopo hospital kani mondo okony jotuo. Manyiso ni kaka ineno kanyo ni e Kisumu County Hospital kaendi thieth dhi nyime kama kawaida, ma bende weche mane liekore nitiere migepe iye ka ma bende jo chiw thieth kata lakteche ok ochope, mago weche ma bende chal ka gima ne ilieka lieka tok gin adieri. Ka ok kamano gi thuolo ni endi kotino kod ng'anyo mar lakteche, wadwa ni waring wadhi anena ni Jaramogi wang'e ni
to kanyo bende thieth dhi nyime kama kawaida koso kanyo to nitiere ng'ikruok matin kotenore kod ng'anyo manyolandi. Kopogore gi mano, thor wach maungo mag weche jo apiko kotenore kod masiche mag apaya, apani nitiere nyawadwa mabende nodhi kawo duond jopiny mabende bro oronu mondo mi unyal keto to jo Kisumu kata jo rimba apiko ma Kisumu to wach ang'o e wachno. Sharon aduogo ni e studio mondo idhi nyime kod thor wach ma wan go e mbaka romo. Erokamano nya Millicent wawinji e yo makare. Nyakoronga juanga mano Millicent Adhiambo jafombo marwa e kaunti ma Kisumu kiny makawuono iwinjo kanyo oluonwa ng'anyo mago mag lakteche kabende odiochieng' manyoro lakteche wacho ni chakre odiochieng' makawuono gibiro bedo ka gi ng'anyo. Millicent agonyi mar mondo mi idhi Jaramogi Oginga Odinga bende gien na chala mar wach e yo makare. Nyakoronga juanga kaduoke e studio kiny makawuono pod wadhi nyime gi twak mano kotenre kod chala mano mar wuoth ahinya masiche mag apaya ma ikelo kod jo apiko. Ang'eni penjo thoth ote bende thoth chalo lo uwinjo kata mno ganda e kaunti ma Homa Bay kako loso mago moko kuom joremba apiko e sekta mar boda kako loso. Nagng'adi kanwa chako kata mna ng'iyo moko kuom ote ma bende jopiny na oro. Achak mana kodi Eli moko kuom ote ma bende ni nyalo duoko. Kosa nyalo mana penjigi okuongo mondo nitiere japiko mana penjo ni mer mano mar joriemb boda emosebedo kata mna ka chwalo thoth masiche mago mag apaya. Wacho na apiko mor to wiye mor. Mano di wach ang'o? Owacho point kich jogewa thothgi iyudo ni moko mer lakini wasekawo okang' mager ne jok mamer e stage kwayudo stage ni dhano ka mer ama japiko mamer imake titere ir chief ama itere police station mani machiegni because gine magikethonwa sifa mar tich wa sensitize gi ng'ama dwaro mer oketo odiochieng' monyalo mere ken Saturday ama Sunday to we apike ot moloyo ni obedo ni omer to riembo ochamo mogoka to go ene ndara to ting'o be customer gine magikethono kech customer ok biduoge stage makanyo gine magilus customer bro dhi stage machielo iyudo ni customer wacho ni jo stage magine ni kacha joka mer ten ng'ata achiel makethone kuro wang'iso chairmans mag stages beduru gi sheria mager ne jok mamergo giwe ketho biashara ni ober to kendo konyo dhano mang'eny. Erokamano ahinya. Kendo dani mula nena wach mar discipline kata mna luora nikech wach makamana aseneno ka nitiere ote mathoth kuom ranyisi yudo kata mna ka japikipiki otumre kod ja gari. Japikipiki unga gi unity nitie kaka udonjo kanyo kudwa kata mna ng'eyo ka jagari ema samoro nokoso kata mna japikipiki ema okoso ten mana lwenyo sechako kanyo. Di wach ang'o kotenre kod luor? Mano wach ma wasebedo kwa wasenyone piny motegno wach ma training to kendo discipline. Nairobi kae nitie gino notimre sana ni gundua ni most of the time ka accident ototimore to jo boda jiwega ni jo boda waluongrega ni gone ng'ato sim ni omera ogwenga kama area ma kama most of the time jo boda gin jomo bedo scattered all over. Ido ka nitie japikipiki sani kwa wuoyo ni wayaki wecha the Westlands japikipiki yudo Valley Road samoro the Yaya Center kamano kwa the mbele koro ngini ka accident otimore to japikipiki nigi gimoro ni comrades power ani gimoro Kenya yudo ko yudo otimone nyawadu apaya nti kale akala nyaki chung ka cheng'e ni ang'o madhi mbele to chon wan gi tabia marach kabisa ni kiyudo ni japikipiki otuom kata gari en accident ma japikipiki be manen gi makosa en owuon the wrong side to romo gi gari mabiro on the very right side gari kosegwe tido ko jopikipiki ka biro ok dwa ng'eyo ni ng'ama ne gi makosa koro en lweny magari ni iwang'o dereva igoyo to kamano koro ngini gino wasebedo kuwa sensitize jo boda ni tabia ni okwadwa to ng'ama no biro bochako stamp authority kabisa to former president Uhuru Kenyatta madiere ma gimoro notimre Forest Road kacha nyako moro ma even no Harare Zimbabwe then notiyo ne embassy then nogwe japikipiki yes en mana ngi makosa lakini ngene jo pikipiki no biro bogole gari bochako ima idwago kamano then that time president wa Zimbabwe be no biro ka ngiro mugi president then issue ni chopo ne president immediately no golo order boko ni pikipiki tabia ni wasene no kabisa kuro jo pikipiki mark no mark jo pikipiki makata ja pikipiki mani Homa Bay imake ni penye ni ula alifanyia mama kwa wapi
koro ing'eni tamini to yawa gima timre Nairobi yawa wani koro imako Homa Bay imako Jomeru imako jo Mombasa imako wapi Tino kamano nokonyo kata mana mar kelo gino nokelo discipline nikech kata sani kiyudo ka japikipiki samoro accident otimre kata Dennis Spirit ka to onge japikipiki mabiro chung' kanyo ni chako lweny gi jagari ena ni bwana ni accident koro tiekuru atieka ken accident we police obi jo police opim ong'e ni ng'ama ne nigi makosa then handle it as you move forward. Tabia ni en tabia marach wasebedo kwa kemea tabia no kabisa nikech industry mar bodaboda ena business kaka business machielo inano onga kibiro ka joma matatu samoro accident timre gi personal car to joma matatu biro to chung' kanyo to koro chako famia ja personal car mano tabia makoro onge lakini nitie ima aneno ka most of the joma follow programs anika ochangia on the ground tineno ka adiera manitie nitie some discipline mabe sector na nyakwa birigo kiti office ichio gokinyi okiluo kada wangi lolo timore wangi all over nikori ringa ni dhietich kata kichopo boss nipo penye no what happened to you today mano ngiso ni irrespect of his mitiecha nyaki indisi maber kata maraj mori goe matin at least wachililni nikitiko customer wachililni nitie customers ma kotigi japiko tilama la manya sai ni romera wabro chopo sadi get nitie perfume moro mago yie toke ka Ile kuma shida wuke jacket masa more ruako jacket ego bende wangene gi pek jacket karmi luoke to ok luoke bure ne rubi kasa niko chwe kiroko kingeora na jacket mag piki kwa sababu marachi gima nitie wachi ne gima atie Sharon gini ene na personal decision kia mwani do bedo ngama ler kibedo ibe bedo ngama ler kech gikomba kacha nyangia lao kada mare mutumba lao maler kabisa mare siling 100 nitie tikigo pass maber tika inyeo kada jacket a beach ma okochuno nyaka irwak jacket achiel from January to January inyalo loko maka wuone irwako ma tiwene madam ne kawuono luokane mano nitie japikipiki wako tingito ibe suspect ni ngani en japika die koso oti office kech onge ni my office sector mabora ngado nyaka ngenia stage ni matinge my officer makelo na YouTube to pikipiki ni benyake luok nikech te pikipiki mo kata Sharon kidwa no tingi pikipiki ni chuodho timre kamora mora ya shuko maja die my office rit pikipiki ni maler ruakri maler operate in a style moro makata kata ko biro ni idwa tinge ge apiko ni to oneno ne adier abro chopo kuma chope e style moro nitie jomoko nyiewo pikipiki moko mag sport customer ko biro to koni anado no tinga ge pikipiki ni kata pache ni anado no tinga kech ko chopo kuma chopeja to nyaka da wacho ni I've just been dropped with my boyfriend ngech okinyalo wacho ni pikipiki ni ja boda ngech nitie kaka bwana no arrive on style ingeni one we are arriving we land koro nitie kaka nyalo land in style makata customer e town kanyo wacho ni mimi naendanga stage fulani kech stage no nitie ngama dwa no tinga kech kata kwa chopo kode ngato nya wacho ni abedo drop ki boda nitie stereotype moro mano sebedo e sector mar boda ma kila ngato kudwa associate with that sector and sector mano bedo surrounded with goons sector mo bedo surrounded with all manner of evil lakini sani watemo mondo wa lost that sector in a way ma kata ibe kidwa join sector mar boda sani wan nyaka gi joma nyimine mo join sector mar boda to in Nairobi kende wan gi around 70 to 80 joma nyimine mo join sector mar boda to nitie joma biro wacho ni mimi nataka kubebwa tu na kwa nyako moro nitie GPO kachilongo ni fei ngato biro wacho ni mimi nataka kubebwa na fei kech oler to oloso pikipiki ne ler kabisa samoro ler fei bende winjo wach nikech nitiere moko jo pikipiki makiseidho pikipiki igise na anadwaro mar mondo miriemba mos wochope highway enena ngwe irititi makata okiwinjire mna gimonyisi nya wacho ne niya ebu wacha nichukue simu kidogo chunga matena dwa ka simu daka chiel alafu waendelea gisa to ko donge ina boss ko chunga mali pene endelea na hiyo mbio yako get the boss wach machielo mabende wadwaro mar mondo malose en chilo mabende mieno sector mano mar boda hinya kaluore kod jogoeko mabende osebed ka imayo kod jogoeko mabende riembo apika ngeni ni mulo wach makamano eli kapok no dhi county ma Homa Bay mano di wach yango kaka jakom mar boda county mano ma Nairobi adupero kamano kuom penjo no osebedo ka chando jo Kenya ok ni Nairobi kende Kenya as a whole kamora moro obed Kisumu Kisii iyudo ni apiko timo njore mar kwalo ngato ndara koro
gini osebedo ka dhi kamano, lakini koro sani wayudo yath gi tiende. Ka wacho ni wayudo yath gi tiende, en ni wasefwenyo ni jok matimo timbe ainago, kata pikipiki mineno kiwang'e ndaragi, iyudo ni wuon pikipiki ni e ot, ama wuon pikipiki nochiwo squad. Koro sani wasensitize gi, wang'isogi ni pikipiki kik itho miya ng'ato miyi documents. We ni ng'ato biro imako ni pikipiki ka gweno ni ero pikipiki to dhi okuelogo, kosekuelo ine mimanyi koro imanyo wuon pikipiki. Iyudo ni adiera mar Nyasaye ng'ane ni e ot nomiyo jo kare mo dhi okuelogo no wang'gi. Koro watemo ng'isogi ni watch squad. Iwinjo kata kijana ma Homa Bay ka wacho squad ema kelonwa sidagi. To sani wasechako keto operation, ok wadwar jok mabira bedo kanyo maonge apiko. Dhie imanya apiko, imany gige barabara, ibi mondo join wa, because jok mabiro mabedo kanyo idle mage jokuoge. Iyudo ni sani ginindo kochopo godhiambo ni konya ga apiko ni no, aringo atero ng'ato Kileleshwa ka. To karo dhi kuelo kuro. Daka mathin nosego gi lisasi kifuato wuon pikipiki no we stage. Koro gigo wang'iso jopiny ni jogo ma bodaboda we uru tho miyo ng'ata pikipiki, we keto siep e pikipiki, mano odi, we miyo ng'ato donjo nyaka e bedroom mari ni oringo gi pikipiki ni. But hado nitie gimomiyo wa introduce magi. Kech ng'eni ng'ata nyalo tiyo gi pikipiki. Ng'ata nyalo dhi ng'iyo pikipiki to tiyo gi pikipiki no e kuo. Koro ng'eni gimomiyo wa introduce tiyo gi magi mon koro wa differentiate ni ng'ata mariembo pikipiki e apaya ka ok en bodaboda. Kech sheria wacho ni ng'ata mariembo pikipiki nyaka rwak helmet to nyaka rwak reflector. Koro yene kirwako helmet irwako reflector, mano ok nyis ni in bodaboda. Nitie gima koro nyiso ni ng'ani to bodaboda. Mane gimomiyo wakelo issues mag sako. Wachako wakelo issues mag plates gi. Ma gini kata ki scan sani tiyudo details mar wuon kadi ni, details mage te gi kumotiye. Mano ema bro miyo discipline e sector mar bodaboda bedo. Chon ne yot kabisa ni ng'ata konyiewo kata Nissan to kochuo kamora to chako go matatu. Lakini sani ok yot. Sani kinyiewo kata Nissan to nyaka bed registered gi NTSA. Namba 2 nyaka bed one of the SACCOs or company. Manyiso ni gini omi TLB, manyiso ni nitie rude moko mok nyal dhi. Geche maringo kadhi Kawangware ok nyal aka Kawangware to gichopo town to kendo gichagi tingo kadhi Kasarani. Ok tire kamano. Mama nonyiso ni nitie kaka gibedo regulated. Koro sector ma bodaboda entire country wadwa ni wa make sure ni gini bedo regulated. Kech en sector makonyowa. En sector makonyowa. Mara dek one introduce your bodaboda insurance mag personal covers. Mari reduce your bodaboda scenario maido ka WhatsApp ki au simu ni gari yao mara helibo neno WhatsApp dhuro michoko ne bodaboda mani Kenyatta mani Bagathi en michango mok rum. Koro jo bodaboda koro gini hapana, nyaka koro waketi insurance mabiro konyo jo bodaboda masami yudo kata accident nitie kaka inyalo konyi e weche mag bedo covered. To kumba mag thieth ng'eny samoro kuler ne gino kumba mag thieth ma bende nitiere kata mana kopogore gi kumba mar thieth mar NHIF masani kore loka SHIF. Ng'eni kata NHIF no diere manwa insist ni jo wabe ong'ade NHIF no ber ndio, lakini obene en gi shortcomings mage. Kech yudo ka idhi hospital samoro yudo ka eken outpatient ok inyal yudo thieth ma one on one unless kibedo hospitalized. Lakini koro ng'eni wasebedo go ka moka wuoyo gi jo insurance aka jo bodaboda. Sector yote yudo ka nyaka waket ji kanyakla mondo koro gibe giyud kony. Kech scenario moro yudo ka ng'ato samoro noturo tiende ayudo timne operation kata surgery to yudo ka pesa madware kacha en pesa ma tanda wuoya, pesa ma jogi kata wabi kanyakla to ok wanya kata chango. Lakini bedo ni koro wang'eny yudo ka samoro sako achiel nigi ji kata 500, sako moro nigi ji 700, sako moro nigi ji 300. Jogi kikelo pamoja bagi amo nigi ket pesa cha ipula achiel gini biro konyo. To isako ka yudo ka nitie kata contribution ma jo bodaboda odhi malo kabisa. Kech nitie sako moko ma yudo ka jo bodaboda golo siling 300 pile to gikete isako kanyo. Mano nyiso ni kata kao nafas ni dhi e bank ni dhi kao loan e bank koro mano onge. E isako kanyo unyalo empower yourself. Unity mane wacho cha ni jo bodaboda ko gwenda rakae to yudo ka jo moko ok nyal kalo gichung to en fujo. Koro wanwa ko ni fujo cha we koro waloke positively. Watig that bigger energy timo savings e SACCOs magwa.
koro kantitie shida tiringa ringe sako nyathi dwa dok e skul ionge pesa iringe sako samoro iyudo liel moro dala iringe sako kao emergency loan dakika matiti iendelea erokamano ahinya ng'eni ken gi Elisa bende dhi to bende biro bedo kuyiero koda ni sekta mar apiko bende en sekta ma bende chwalo dongruok mano mar ochumi ma pachoka kaluwore kod rowere mathoth ji mopogore opogore ma bende sani osedonjo sekta mano mar bodaboda to ma osebedo gi medruok chakre higa mar 2008 inyalo paro higa mar 2008 piny owacho kata mana sirikal ma pachoka nogolo oko osuru ma bende ni juoge nyiepo mag apiko mantiere kod CC 250 manyalo ting'o mafuta mar CC 250 chakre higa mar 2008 nyaka sani ka nogolo osuru ewi pikipiki makamago kwan mag pikipiki osebedo ka medore masani kata mana ka nyathi otieko kata mana klas 8 otieko kata mana klas 12 wach moparo en mana donje pikipiki to wach makamago osebedo kwa neno jogo eko ma bende osebedo ka tiegore ahinya gwenge magwa wach makamano di wach nango Eli dongine dir makende kosini nene nade en adiera wach makamano gima nyalo nyiso jopiny ama gima nyalo nyiso jonyuol warit nyithindo magwa iyudo ni most of time janyuol ema nyiewo ne nyathini bodaboda kech otieko klas 8 ja klas 8 de gol kanyo siling 150 ama 200 mar nyiewo apikoni iyudo ni janyuol ema ka encourage joge ni nyathina itieko klas 8 ama itieko form 4 timni asenyiewo apiko moro ka iyudo ni nyathi odonje barabara gine magi wito ngimagi because odonje barabara onge skill mora mar riembo to donjo to gari kode junction okia ni ma junction onego slow down obiro ka en gi speed mamalo gine mbagi tho